hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu, kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Jatelo oko ni Kenya en achiel. Kata kamano medo tamo josiasa setombule konda ma Kenya kendo mucho tule rombe margi biro pogo piny mana kaka jodwar ng'ingo fuonde mag le apedha. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini ni kurudisha Kenya nyuma. Na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa. Nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi. Amesema wazi hataki kiti chochote. Romono okelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper Patriotic Front, Justin Muturi, Charity Ngilu, Fred Matiang'i mar Jubilee kinde jodito mamoko. E rapar mar mosenindo kijana wa Malwa ka Uhuru Kenyatta oko ne jopiny nyaka gibed mana motang' kod josiasa malombogi mana kod weche mamit kamag Suleiman majadoho mamiyo giyiero jotelo ma ok nyal loko ngimagi. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna. The culture of goonism and violence is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na team hii ya Kinangilu. The greatest thing about kijana wa Malwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Kwethno kokalo kuom Kalonzo Musyoka onyiso chir ni kanyakla margi dhi ko Ruto dala kendo gibiro yudo loch yiero okinyi mang'ich kapok gweno kok. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari, ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo. Si lazima aende. I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kod josiasa masiro sirikand manywara kata broadbase okono oganda luo mondo kik chik itgi ne josiasa kaka gavana ma Siaya James Orengo makwedo tend William Ruto ka giwacho ni jotelogo ok dwar ber ne oganda luo. Mbadi mowuoyo e gwenge ma Kalere sub-county Manyatike owacho ni gavana ma Siaya masani koro dwaro ni oganda luo wuogi e sirikal ma otele kod jatend piny William Ruto onge kod lokruok mane okelo ne oganda luo e kinde manoyiere jatend migawo mar lowo e pacho ka. Mbadi wacho ni oganda luo osebedo ka owe chien kuom higni 60 ka sani ma koro gwenge ma Kaluo nyalo yudo dongruok ka owuok kuom piny owacho. Paro ma osir kod gavana ma Migori Ochieng Ayako kod jaod bura ma Wendo Walter Owino gisiemo josiasa ma Kaluo ma obalo kod piny owacho ka giwacho ni gin jogo ma ok dwar ber ne oganda luo. Orengo mako dhoga. Orengo rubedo menesa kaka kurangion Mbadi. Igni edi. Ane kurta bedo igare. Igni edi go. Okanene chieng Orengo kelo title deed omabe. Hatutaki vita, hatutaki Orengo, atuwache. Nyaka koro wang'ini jomo chungi mani mbelegi ere ng'ama wanyalo mako go osiep. Jatend piny William Ruto medo seyo kweth maketo sirikal tesre ma owacho ni kwedo chenro mag dongruok ma sirikal timo ka gin giwegi gionge kod ng'eyo matut e wi chenrogo. Ruto ma oloso e kaunti ma Taita Taveta kama okone josiasa mondo mi osera magin go ne jopiny ma ok timo siasa mag akwede. Hawa watu wako chini tu sana. Wako chini sana. Na unajua hawa watu ni wakupangwa.
Hawa watu ni wa kukodeshwa, hawa watu ni wa kutumwa, hawa watu ni wa kulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya yenu ni gani? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi ya kupinga. Ogai madun bura mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere riekni moko mag siasa mag pogo ganda jomasawa mar Kenya. Gachagua moloso e lamo ma Jumapile gwenge mag Karatina onyiso ganda jomasawa ni kigiyie ni iketo josiasa moko e kindgi mar pogo ombuchgi. Bende okwero jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni kikiyie keto winjruok mar siasa e kinde kod sirikal mar William Ruto. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambaye imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1. The mountain must be won. Na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na ndio sasa pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Roko, anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseo jatend DCP Rigathi Gachagua ma wacho ni osiko kaluongo nying jo familia mag jo siasa ma opogore kendo mopogore kode paro e pacho ka. Murkomen molose county ma Trans Nzoia bende oseo jo siasa ma chwalo kweth njore e pacho ka kendo luoyo seyo ne sirikal kuom siro sirikal kedo gi kweth go. To tell the opposition to support the government and to support the security sector. When goons are arrested in your midst, please stop this business of rushing to court to defend them, making political statements that are undermining the security sector. Nchi yetu ni moja tu. Mimi nataka niwaombe kwa heshima tusaidiane wote kuhakikisha kwamba tumemaliza mambo ya wauni kwa kuhakikisha wale tunawaleta kotini wamechukuliwa hatua kali ya kisheria. Kawasuru nyakora mogene duond buche mag siasa ma pacho ka oketnegi omenda duto maromo siling bilion 1.3 komenda magana 226 gana 227 e bwa gucho omenda mag duond buche siasa midendo ni Political Parties Fund. Oboke moyiedhi ma sirikal yango ni omenda makamano ibiro pogi ne duond buche maromo 48 ka duond bura ma oketne omenda mathoth ahinya NUDA gi siling milion 549 ka ODM luwe gi milion 293. Efinya Kidi nigi ler mathoth wachni. En gino ma igeno ni nyalo kweyo chuny jokanyo mag duond buche mopogore opogore bang' apis jandik duond buche pachoka. Puodho omenda ma duond buche go biro pogo e hiko omenda 2026-2027. E oboke moyiedhi ma sirkal ma tarik 21 dwe mar 8 higani oyangore ni omenda duto ma opuodhi ne duond buche romo silings bilion 1.3. Kuom duond buche 48 go, duond bura ma UDA motele kod jatend piny William Ruto emano moyuto mohingo mamoko ka oketnegi silings milion 549.9. Duond bura mar ODM luwe gi silings milion 293.7. Jubilee oketnegi silings milion 128.8 ka Wiper Patriotic Front gi silings milion 68.8. Duond buche mamoko ma oketnegi omenda mamalo oriwo DAPK mar Eugene Wamalwa gi silings milion 30.1,
United Democratic Movement gi $25.6, ANC gi $25.3 kod Ford Kenya gi $24.6. Jogo moyudo omenda mapiny oting'o duond buche kaka Green Thinking Action Party moketne $555,169, 169. Grand Dream Development Party gi $444,677, 677, kod Justice and Freedom Party of Kenya moketne $263,933, 933. Kaluwore gi jandik duond buche John Cox Lariono Kou, omenda no ibiro chwal ne duond buche e kind thuolo mar dweche 3 ka dweche 3 tok ka ten migawo mar omenda osegole. Chal ma wachore ni osechando duond buche ahinya ka ywak gi kuom thuolo malach osega bedo ni migawo mar omenda ok chwal omenda e kinde mowinjore. Kuom kinde malach, duond bura mar ODM osechwalo ywak margi ni apis jandik duond buche nigi gopgi ma $12 bilion ka duond bura mar Jubilee to nosedhi e doho dwe mar 5 higani mar chwalo ng'ur ni piny owacho norem chwalo atamalo 0.3 mar osuru ne aguch duond buche kaka chik dwaro. Omenda makama biro e kinde ma piny Kenya koro ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 ka igeno ni omenda no biro konyo e siro chenro mopogore opogore mag duond buchego. Penjo kata kamano en kaponi ten migawo mar omenda biro timo kare mar golo omenda e kinde mowinjore. Oboke no bende oyango ni duond bura mar Ukweli motele gi jakene ratich oganda Boniface Mwangi koro duok kendo kaka achiel kuom duond buche pachoka bang' dikruok mare witoko tarik 22 dwe mar 1 higani. Kwayo bende oor mar ndiko duond bura mar Humanist gi rangi mag goldi, bulu mamirimiri kod rakwaro mohore. Jogo ma oboke no yango kaka mochako duond bura no oting'o Kajaka Peter Okoth, Abula Yvonne, Keyo Nelson Otieno, Oburu Robert Arori kod Gishohi Sylvia Mudhoni ka apis jandik duond buche ojiwo ng'ata madibed ni nigi ng'ur e windiko duond bura no mondo chwal andika e kind thuolo mandala 7. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Yakoromogi dakika en 13 bang' saa 1 odhiambo mar Jumapil e weche manyien mag ratil wakaw yweyo madundo to kapok adhi kanyo wang'ene moko kumote ma ioroka erokamano no ka George Mboke wachno Ramogi TV neno maler ahinya Kisumu josiasa weloko siasa gir thoge kuo gibiro mono wa wuok oko mar goyo ombulu mano kaluwore kod George Mboke erokamano Nyabati ya Paul Onyango ka ntiere Alingo Asembo aneno maler ahinya erokamano ya Paul gin gi jawar Nyaugenya Siranga wacho ni kendo asiro wach mbadi joluo kik pogre mano wach mowacho ka Paulus Rambwaro kaya Kanyadoto Amoyo wacho ni Ramogi TV ler ahinya siasa ma Homa Bay matek ndi aworo wacho kamano en bende erokamano Gideon Ndaya mar Ogo Kabondo wacho ni William Ruto dhiombo joma piem kode mana kaka puoyo no yombo jodwar Pasa waza osida iye gimbadi wacho ni orengo kikwit joluo oko jubed mane ot achiel. Ramogi TV ler ahinya kendo aluwo weche manyien makare ahinya Samuel Achenje mar Uradi erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kwa Ramogi mago yawa ma ndiko na ka kendo nyisa ni gin kodwe e ratil makawuone weche manyien mag ratil an bende apoyo kuom medo kete Ramogi TV wadhi e yweyo ni oduogo bang' thuolo machok. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store.
delicate scent, a mild fragrance. That's Downy Pure Bliss. Crafted and infused with natural essential oils, it gently drifts you into pure serenity. Try it for only 20 shillings. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and Lovely Lemon Extract Lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien mag ratil. Piny owacho kokalo kuom jatend piny William Ruto oyangone maromo bilion 18 seor kaka omenda mag somo ne tam mar adek makoro ichako e jumani. Ma biro e kinde ma kata kamano riwruok mar jopuonj sekondar koni omenda no pod onge e aguche mag bengi mag sikunde ka jopuonjre to ikore mar yawo sikunde ayanga. Judith Omondi nigi ler mathoth ewi wachni. Mana gi seche to skunde yawo, ywaruok pod nitie ewi omenda mag somo ma owinjo ne skunde e kinde ma jopuonjre to winjo donj kendo ikre ne penj madongo e pachoka. Jatend piny William Ruto e kinde nyasi maralame kanisa AIC Makutano e kaunti ma Taita Taveta oyango ni maromo bilion 18 ochwal juma mokalo e skunde duto ma pachoka mag piny owacho motelo ne yepo, kendo kaluwore kod Ruto ma en omenda mar chwalo somo e tamni mar adek. Pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Kwa hivyo wale wanaongea maneno ya porojo ya kusema iko madeni shuleni, mimi nataka niwapashe habari. Muko behind schedule, my friends. Information yenu imechelewa. Pesa ya kusomesha watoto yetu bilioni 18 tayari iko shuleni. Weche mag Ruto gi ose kod telo mar riwruok mar Kupet makoni nyaka sani onge japuonj maduong' mar skul ma oseyango ni bengi mar skunde ni kod pesa. Jalup jagoro mar Kupet Moses Nturima ma twak kodwa koni nyaka ne higa chakre sirkal okosebedo ka oro omenda duto madwarore kanyaka sani e tam mar adek ma owinjo ratamalo 20 tama okuongo kod mar ariyo pod skunde bandho gope. For the first term, the government has released only 6,577. Second term, they have released about 4,852 when they were supposed to release about 6,673. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools, but our sports check from the principals, the money has not hit the account. Kakoro gikoni nyaka jonyuol dogi ofuko mar chulo somo mag nyithindgi. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners, because the current government has no intention to finance education. Paro makata kamano, moko kuom jonyuol koni nyalo bedo matek ahinya to e kinde ma skunde orido ni nyaka tiek omenda mar somo e ka japuonjre doki e skul. Kata ka nyathi obiro nyanyuol okwayo, kata ni miye 1 week lwedo ok romre, ang' wakwayo jotelo mag skunde mondo wewa nyithiwa mondo obed e skul. Wanyalo miyo nyithindo otel gimoro to kamano to wanyalo medo gimoro. Samoro itiyo gi fare, imiyo nyathi fare odhi skul, kendo kiny idwa ni yor fare mondo oyud fare moduogo, ogochoni ni oriembe skul mondo oyud fare moduogo kama kendo mondo chako ginene. Koro en gima wanene pek. Koro jopuonj be mondo elewa tu
gima timre ni sani rem nitiere matin ma yudre ni kodhi gi matin to weyo tim somo kojo mbeleni kik riem nyathi kamano mane gima dwa kwa. Kaluwore gi chike mag migawo mar somo, tama okuongo winjor atamalo 50 mar omenda mag somo, atamalo 30 tamar ariyo, kae tamar adek atamalo 20 ma odong' bende owinjor. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni piny owacho oseketo omenda tenge mar chako chulo gowi maromo $862 mane kambi mar Sony okawo kowuok kuom bengi mar Cooperative. Mbadi owacho ni piny owacho osewinjore kod bengi ni kaka idhi chul gowi makamano, ka wacho ni tielo mokwongo gidhi chulo $70,000,000. Okang' makamano biro bang' bengi mar Cooperative ndiko oboke ne piny owacho tarik 14 dwe mar 7 higani ka gibuogo mar peo lope mag Sony poni holano ok ochuli kinde mar ndalo 40. Walter, nyoji gona sim kipanik. Idhi nyaki panik kibunge, koni we panik. Idhi panik kibunge, nisilo masoni, nikia Cooperative Bank uso tani mabele pesa. Manu ka nota pen. Yase kono jo Cooperative Bank ni wadhi miyogi 70 million. Wabro chulo gi nyaka gowi nuru. Gowi nota no kaudiere mambari ni mananie bunge. Serikali bende nitie sirikende ne okoloso wachni. Yakoromo gi wakaw yweyo machielo kendo kapok wadhi yweyo no wacho kang'eni to gin milome mage kata ote mage ma undiko ka mapiyo piyo ka wadhi yweyo kichino ka un bende uketo wang'we Ramogi TV wenda be osedonjo ka wimore amora ahinya kaka umedo dhi nyime gi weche manyien kendo amora ahinya habari winjore maler e gwenge mag Karota okiwacho ni Karota kanyo. Erokamano in bende Martin Ochieng mar Weya wacho ni intiere kendo imor gi weche manyien kaka biro ni Omolo kawuok Kenya Mera bech wacho ni nengo mar wuoth ema inyudi Dickens Ochieng mar Ndhiwa ini wacho ni Ombucho osenindo kaluwore gi tulo matimore e piny Kenya. Ramogi TV neno maler ahinya e gwenge mag Migori. Erokamano ahinya kuom kete wuode nyasi aja mabenjo Asembo. Erokamano kuom kete Ramogi TV raro wuri nyasi paro ni mano chakino e otin no kanyo. Yiena mondo kaw yo mana mapiyo piyo dakika 24 bang' saa achiel ma en ratil nyakora Ramogi bang' thuolo machuok kende to twak biro ni kama wenda neno kosemolo an kod Kennedy Obuya ma en jakom mar UDA Homa Bay, an kod Pauline Owoko ma en jachung' e laro koma Women Rep ma Siaya kendo jakanyo mar Linda Mwananchi kaachiel kod Jojo Mamba mabende wabiro bedo kod yor mbui ma en MCA ma North Kenya Mkago kendo jakanyo mar ODM. Nyakora Ramogi ratil biro bedo mapek wang'eyo tulo mag siasa ng'ageni mayudo hinyruok. Kik idhi mabor ma en Ramogi TV. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. A delicate scent, a mild fragrance, that's Downy Pure Bliss. Crafted and infused with natural essential oils, it gently drifts you into pure serenity. Try it for only 20 shillings.
Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ich ok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimora mora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donga gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Dio. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to opiyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Kik bai. Erokamano Ramogi kuom kete Ramogi TV. Thuolo mar twak mar Ratil en mar Ratil mabiro ni odiechieng' mar 23 dwe mar 8 2026. Ramogi en Ratil mwang'iyo godo ni to weche mag tulo mag siasa moseneno e kind oganda gin ang'o matimore. Ng'agene mayudo ber, ng'agene mayudo rach. Chandruogni wuok kanye Ramogi. Ang'o momiyo nyaka tulo gi bedi? E pao siasa Ramogi, diponi mayo ma jo siasa gogo ndamo to jo piny magin jogo ombulu to weka gin kanye. Twak mar Ratil biro ni achiel kachiel an ka kod wenda Pauline Owoko ma en jakanyo mar Linda Mwananchi kendo jachung' ma geto kom mar Women Rep ma Siaya kendo bende en miyo moseikore mar neno ni siasa mar Kenya obedo mano mar kwe. An ka kod Kennedy Obuya ma en jakanyo mar duond bura mar UDA kendo bende Ramogi ja siasa pacho ka kendo gwenge mag Karachuonyo kaachiel kod bende mawabro tude godo bang' thuolo machuok kende Jojo Mamba ma en MCA ma North Kanyamkago kendo jakanyo mar ODM. Ramogi wadwa go mbaka ni mondo ang'e to ang'o matimore. Machiegni uru e twak mar Ratil odhiambo ma kawuono. Noko Mamba ikore yo makare kendo wadhi tudre kode bang' thuolo machuok kende. Ka wachako twak wachaki wacho ni ladies first, gine magi wacho kamano gi dho Kizungu. Pauline machiegni. Erokamano ahinya. Yes. Erokamano kuom rwaka ka. Erokamano. An iluonga ni Pauline Owoko, achung' ikom mar Women Rep ma Siaya County. To asebedi siasa aming'a. Siasa nachako chon kapodi an nyako matin. To aseneno kaka gik moko timore. To wach manyocho timore nwa Homa Bay no ken wach maber. Nogo wa ma wan jok maninego ma kipenja mano no ken political violence. Mano ne nek. To gima kamano okonego bed ni timore i demokrasia ma wan go sani. Wan anyuola joluo wasebedo i lain ma mbele ka wamanyo demokrasia mondo ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar wacho gima onyalo wacho, ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar keto mar wacho gik ma gibro timo n'oganda. Omiyo ji te onego bed gi thuolo mar loso go oganda.
wach mar ni ka ji odhi Homa Bay to ok dwa ni gidonjo Homa Bay igogi, mano tim mar wich kuot kendo en tim marach, kendo akiana wach nang'o, jaluo go jaluo nego jaluo ok donjna, mano tim mar wich kuot ma nyaka kwed kabisa. Kendo jotend Homa Bay onego gibed gi wich kuot kabisa, kendo onego gibi oko ka gi kwa werruok kendo gi kwa ng'uono, nikech gima ne gitimo ne en tim marach mok nyal yie ni tim makamano timre i Kenya masani man gi demokrasia moyaw ni ji te, mondo ng'ato ka ng'ato wach gima dwa wacho, mondo jopiny oyier ng'ama gidwa yiero, nikech mane e siasa. Keno buye machiegni anoko woko seng'awo gini oseidha gimane ratil koro erokamano ahinya Ken. Erokamano. Yes. Mokwongo yie na mondo mi akaw thuolo ni mar chiwo kuyo mara makende kaka janyuol kendo kaka jatelo e Homa Bay County. Achiwo kuyo mar jo UDA fraternity te mar Homa Bay County across Luo Nyanza te. Wachiwo kuyo ne anyuola mag jogo manowito ngimagi masira mar jojende ke mano otimore kane jolinda wananchi obiro Homa Bay. Masira koso tulo ok en tho kosiwuok to koro en masira. Sama yath ogore kuomi machalo matho en masira. Koro e yore makamago achiwo kuyo makende. Ngima dhano en gima lich kendo en gima sacred ma ok onego bed ni wite e yore mag oyuma machal kamago. Mar ariyo, yiena kawo thuolo ni mar pingo matek kabisa gi duol maduong' yore mag njore mosebedo kabet kotimore e kaunti mara ma Homa Bay. Magi gin gik ma time masani gin gik moko onego bed ni timore. Koro wan kaka jo UDA adawacho gi teko mathoth ni we are not part of gik manotimore Homa Bay. Mano ke spirit mowachung'ne e Broadbase. Mano ke gima wachung'ne kaka jogo ma jo taweche mag sirikal gi taweche mag chama tawala e pinje mag Luo e Homa Bay County. Chak yie na kawo thuolo ni monda ping matek jo siasa mag linda wananchi ma osekawo mbi margi gitiyogo yo marach nikech gidwa nyiso teko moro to gikawo ngima mag wafuasi maggi giketo on the line. Ng'ato ka ng'ato katiba mar Kenya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wuotho kamoro amora e piny Kenya. Ng'ato ka ng'ato, wan kaka jo UDA, wan kaka jo Luo, wan gi ratiro mar wuotho kamoro amora e Kenya. Wan bende warwako ng'ato ng'ato, bed jolinda wananchi, obed kata jo DCP, warwakogi e piny Homa Bay kod Luo te. But onego bed ni joluo no gongero ni iseyo gweno tiseyo gwang'. Aseyo kama. Number one, jolinda wananchi nigi ratiro. Ng'ama otamo gidonjo Homa Bay, mano en makosa maduong'. To nitiere gimiluongo ni setting precedence. Governor ma Siaya no set precedence e yo marach kanobiro Homa Bay mokwongo. To chako ga yany gi nyono ka chiend jatelo ma en ng'ama miyo ma Homa Bay. Jomoko nowacho ni guok kigo e chiro to kilawe nyaka e pacho. Guok ka guok nigi teko e rangage. Guok inyalo lawo gi oko to kochopo e rangagi to koro ok oringi, olokore koro ng'iyi kendo koro dwano kai. Mane momiyo wawacho ni kik inyor ng'ato ahinya nyaka ka chiende. Jolinda wananchi noseset bad precedence by yanyo ng'ama miyo. Waseneno weche mang'eny kata moko kaka kijana miluongo ni Nuru Okanga. Kanyalo wacho weche maricho moko onego bed nawacho e TV ka kuom ng'ama miyo mar Gladys Wanga. Equally, adwaro gikawo responsibility. Negi biro nitiere katiba mar political parties guide issues mag public engagements on matters politics. Nitie sa maka sa kama to nyaka sa makama. Police bende nitiere gi chik, pende chik manyiso ni police nyalo ritou kata nyalo yieni mondo itim picketing kata public gathering e sama kama nyaka sama kama. Adwa kwero gi teko mathoth ni ne gikawo life ngima mar jokanyono gi johera maggi
ka giketo giringo godo ka piny oselil gotieno ka gidonjo godo Homa Bay. How I pray ni kaka ne gisetimo rally gi magidonjo matek konde yo maber magidonjo awinjo kiluongo Thurwa part of Homa Bay, piny mar Wagasi iluongo ni Yemen, nikech to mano nyiso ni wasebedo ka wan jogo mojwang' kod sirikende mosebedo kakalo chien kacha. To kane gitimo rally no kendo ne gimiyo piny ong'eyo pek ma wan go kaka joluo, gimiyo piny ong'eyo kaka yore waricho, wan kaka jo-UDA wamor nikech mane momiyo nyawo kod rode machalo kamano miyo watenore tie William Ruto gi teko mathoth nikech wang'eyo ni kanye makonyruok wadhi wuoke. Mana omiya kwa jo-leader wananchi ni ka giduogo Homa Bay kaka gipango cha, giduogo gi an kaka Kennedy Obuya gi timna arwakogi. Gima pingo siasa migo gotieno nikech chik odagi, chik ma polis gi chik mar Political Parties Act. Mar ariyo, giwe anyo jotelo mantie Homa Bay. Erokamano. Jojo Mamba neno koseikore entiere e gwenge mag Migori. Omamba machiegni ahinya twak ma kawuono ma en ratil kendo wang'iyo ni to ang'o matimore e paw siasa. Tulo ma waneno gi ang'o matimore. Jo siasa ma yo ma ji donjo godo e telo. To ng'ama yudo ber e gini Jojo Mamba machiegni twak mar ratil. Erokamano Bati. Inyalo winja? Anyalo winji makare ahinya Mamba, dhi mbele. Yeah, nikech makanyo no to winjira na maber ahinya, but it's okay, I can hear you. Now, ibiro moso na wela ariyo go kasta biro kawo thuolo makende mondo an bende atim mos ne gimo osetimore e Homa Bay. Ma Homa Bay ni makoro bende morore ahinya. It has happened, I mean, kuonde mopogore opogore, but machiegni en ma Homa Bay. So families ma samoro dipone joge goyudo hinyruok manie osiptal kata manyocho Nyasaye ok ni Nyasaye manyocho tho. Adwa kawo thuolo ni ambe makende mondo agone gi mos kabisa. Nitie principle moro achiel mawacho ni bura ma ok mari wedhi. Ma e gima koponi wan kaka leaders to ge joma luowa principle ka chieng' moro wasome mwawinje to biro konyowa ni ka Jojo Mamba oloso bura to buche no ok berni wedhiye. Some of the deaths matimore ke korwa koni makoro ka inya manyotimore Homa Bay no gin thoge ma wanyalo geng'. To ineno ka ji ringo piyo piyo mondo ogolre ni okenan kare en ng'a. And ka oda obede ginde mag siasa gi to wabiro dhi maber nikech jeche neno kata kir lenda wananchi ni around 7:45 PM ne ng'ato go siasa e chuny boma ma Nairobi. I mean ma Homa Bay. I mean it's very dangerous. It's very dangerous for iketo ngima nyaka joma jolupni go e yo mok ne kare. Emomiyo kata IBC ne oketo ga up to the time ma ji nyalo bedo e siasa ni time kama nyaka kata sa par no nikech ne nena to ng'ama dwa timo jore ni en ng'at ng'eni ka kodi keti gudo ji sa 1:45 nyithindo moko matimbe gi richo nyalo kawo advantage of that ma injo moko. Omiyo wan kaka oganda oningo wabed very careful gi kaka wadwa handle gigewa gi kaka wadwa timo wachwa ma campaign and onge gima ng'ato biro yudo by keto inyo ngima wadgi or keto ngima wadgi at least. Akiani that time ne in Kanye, there was a time mane Baba, one of these countries, Akiani in Middle East countries, Akiani in UK, I don't know where he came from, I can't remember. To kane wachopo Mombasa Road, to ne wayudo ka sirikal oketo ngadho mamalo mar geng'o Baba mondo donje town. Now I happen to have been part of that delegation Manoa Airport kamano. Baba no actually for the sake of ngima jogerwa, for the sake of ngima supporters pa kaka waseng the situation ni kaka talo joga wa mabiro tho. So Baba said I'm cancelling this thing and everyone should retreat. So maybe give me some of the things nikech kata joma nye timo gigi some of them osebedo wo Baba kandi ging'eyo. So as much as ne
wan gi freedom of expression, freedom of gathering, freedom of speech. To nitie kama koro ngimani as an individual or ngima joma luwi are more important than those freedoms and the rights mani constitution. They are there, they are written. So sometimes it takes a leader to say, no. Kama wantie, let's retreat, let's reorganize. To kiseneno ka joka ugang koni jogi ugang koni to podi wacha wachane wadhi uru to ite ine e wi gari to ka gimoro watimo ite donje e gari to nyithi jomoko to tho ana kwedo kang mamalo. Having said that, but kik ng'ato misconstrue gima wacho ni anyalo bedo na jiwo lweny. An lweny ok anyal jiwo. Actually, I've been a victim of such things. Masambori wacho pachi to ikelo jomoko ni mondo go yoso what. So ananeno ni jowa podi nyalo and let me say this. Jolenda wananchi go bende ne nyalo wuya to ka gikotieno to gidoke utegi gidhi nindo to kiny piny boruarua. There was a time mane gin Kisumu ne gidhi adhiya Kisumu kanyo ma giwacho weche gi gienya gitimo ang'o gidoka piny noruarua mwadhi mbele. So and sometimes apani going forward waweya ng'ato pache gimodwa wacho no, then ambe the following day we waluongo the same ground to wawacho ni gima nyojo ka konogi are not true. Number 2, yes, kibiro dala nati se konana fuo aran atemo rana de me anyo de damitie to king be cheka na biro. Sometimes kaka jojo mamba ato samoro onge imadwa na timi to joma luwa manyo neno kaka yenyo nyalo kawo that advantage. Kura at leadership level kiwe siasa pogo joge nikech joma luwoge nyalo pogore moloyo kaka gen piny godo nyalo dhi Nairobi to gibedo Nairobi club to gimadho chai to ng'ato to kinyi. So joma luwowa bende maluwo jotelo bende nyaka koro ng'ene to what extent masamoro pesa mumini nyalo konyi should anything happen. So an mane kaka nene George. Erokamna nyojo jomamba, erokamana apa ni winjo kaka omoso tapar ni winjo kaka mambo loso. Gini duogo kuom josiasa giwegi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osebedo kawacho ni josiasa giwegi e joma nyayo timbe njoregi mondo ang'o matimre. En ang'o ma nyaka timre ma nyaka nyanjore. Iwinjo ko mambo wacho ni samoro nyalo weya. Inyalo paro chieng' ma Raila Amolo Odinga ne dhi chamo muma kaka president mar jopiny, the people's president. Mokwongo ne oket polise everywhere. Kama no dhi chame muma Uhuru Park. Bang'e polise go no gol oko dichiel. Ma ji no wuoya ma ji odok dala. Iparo ni debed ni ng'ato ka ng'ato kawo hard stance. Ang'o ma do timore Obuya? Chieng' cha kaka ni neno piny. Kamana inya number 1 ada chiwo my experience kaka jalony. Mar ariyo kendo gama ne nitie. Yes. Gino chakore kwa golo jakom e airport. Ka otamwa ne jakom ok nyal lore ndege mondo bedi kaka dhano Kenya mora man guru manyalo wuok e ndege mang'eni to owuotho donjo ka en gi travel documents maber mondo wuogo dhi e ode nikech rally man jakom be ne dwa dhi ne onge. Jakom ne johera mage oromo ne to ni kowe mane ode Karen. To itapend ni dho gate mar JKIA kani wuok e dho gate kama to ne donje ward na kama na rito nikech by then odo kan MCMI Maradaim. Yes. No wuok kod johera magwa kaachiel gi Simbarati masani governor ma Makisi wan gi Babu Owino wan gi Sad Sumra kod jotelo mamoko. No awuok kod johera magwa ma king'iyo kata YouTube archives magu kanyo mos e biro ka gari maluwo Range Rover moting'o jakom en KBF 900A mano gacha vijende mane neno thogo odiochieng'no kende na vitu vijende 11 ma vijende ga manuwuok mane rita an wuon gacha nogo lisasi 27 ma Nyasaye mangima mano oleng'o na tho o katho odiochieng'no. A few days later wa wuok kwa dhi timo swearing in. Talking yomos jakom no wuok kodwa kwa wuok airport mane magomo gari kama eka hotel mu alworo industrial area wadonjo Likoni Road wadonjo St kanisa majo AIC mantie Jogo Road St Stephen
wabira mos to yo yawuot warakore kodgi to wabira kwa chopo dho Nairobi kwa kalo Uhuru Park kwa chopo dho Nairobi Club. Yes. To jakom wacho ni piny koro lil chieng' puodho nwa eru kamano koro ng'ama kalo ka onge. Jakom nogomo ji because noneno the voice of reason ni ng'ato nyalo kawo advantage kata jasike mopogore gi sirikal ma kawo ngima johera mage. Nowacho ni joma osetho oromo gino rum gi kanyo. He went home ka piny pok olil. Kan wadonjo Uhuru Park mondo jakom obed sworn in. Nene ywaruok to ng'ama nowito ngima odiochieng'no ne onge kata di. Wayware gokinyi to karomo gimoro saa 5 to polise te otim nade oidho loche polise te owuok odhi. No, because dhano manowuok oko manotuk ne Raila Amolo Odinga mondo obed sworn in as the people's president. I thank sirikal gobila mane nitie ndalogo ni nong'iyo ni dine giket IT maduong' kod rakruok goganda malich machalo kamacha. Do bedo mayhem, do bedo masira mane ji mang'eny do wito ngimagi. Alright. Koro, how I pray ni jo siasa masani ma wan go sani ko nyalo timo siasa maber machalo kaka mar Raila. Iwinja ming'iyo sama mogo pipekne mogo. Right. Iwinja ting'iyo tikoni oyo adwa tedo kuon to gini nyalo pokolokore nyuka. Ang'o mi un jo siasa okune mano sani en tho gi kuom mane mano okunyaleno buya. Mane momiyo an kaka Kennedy Obuya I have been around. An osegoya gi Raila kwa donjo godiochieng' saa 4 kwa donjo mana Githurai roundabout ka kitamoni okwany mane gateway midonjo godo Mount Kenya gi kuonde mamoko. Adwa nyisi ni lweny mar siasa mar ji rakruok akor ga kor ji orakre gi dhogi. Okay. To ji owe keto ngima mar wafuasi mag johera at risk. Iwinjo ka Owoko iwacho ni jolinda mwananchi nyo keto wafuasi magi at risk nyaka saa 1:30 otieno ka gikok siasa seche ma piny olil ma jasigu moro nyaronyi. Ang'o matimore? Ang'o momiyo ma nyaka timre? Ochuno ni nyaka obed mana ni nyaka wadonji ma ka ok wadonjo to koro wan nyithindo. Mokwongo adwa duoko wach ma Obuyo wacho kae. Wawe umo gini. Ing'eni gini iume kachal ni onge gima lich manotimore kae. Serikal onego bed ni miya guarantee ma security. Wachak gi kanyo. One of the key things ma serikal onego bed ni timo en ni I'm guaranteed as a Kenyan. Ni an secure. Mano tij serikal. Right. Mara ariyo, serikal should guarantee me free movement anywhere in this country. Mano gima ni katiba. Wachako gi kanyo. Yes. Mara adek, ne wawuotho mang'eny Nyandiwa, Giri, wadhi nyaka Sindo, wawabiro Homa Bay, koro ka wawuok wadhi nikech saa oserumo. To nineno ndeche ma Nyandiwa kaka rach. Wakava kilometers madhi 100 indara marafu motimo buru. Matiende ni kaka ne wapango. Nok nyal pangre kaka ne wapango. Nok onego bed ni wadonjo Homa Bay gotieno. Nonego bed ni wadonjo Homa Bay gimoro saa 10. But kulingana gi kaka ne wawuotho gi ndeche marichogo. Gi kaka no dinwa nikech ne gichako dinonwa gokinyi. To polis onge gima ne notimo. Omiyo okwanyal bukre kendo ni walokre wawacho ni jogo nodonjo moleo. Wan ne wakadho Homa Bay kwa wuok. To dinwa Homa Bay no. Ne wadhi kadho kanye. Odini mbele, odini diere, to dini gitoke, tigo igi kidi, tigo igi tiagas, tigo igi bunde. Mano tim mama fundu mapoka dwara neno. Omiyo gini owacha tir kako onego bed. Mano opogre gi wacha yanya. Ka josiasa neno yanyre, nikech iwacho ni jatelo ma county ma Siaya no yanyo jatelo ma county ma Homa Bay. Serikal nitiere to sheria nitie. Ko yanyi to kidhi report. Dangi bukri ni ng'ato ko yanyi tirite samo biro gi joggi gidwa wacho gik ma giwacho tigoe. Mano ok donj. Mano kanyal yie. Wati gi sheria, wan gi sheria. Sheria ma wan gono en musmeno mang'ado koni gi koni. Omiyo ko yanyi di report mondo police odil gi wachno.
Ka ng'ato biro wacho gik modwa wacho mek demokrasia, omiye nafas mondo wach gik demokrasia modwa wacho go. To ng'ata matimo timbe mafundu to onego mak. Jogo poko mak nyaka kawuono. Wach mar ni jolinda mwananchi nokawo joggi oketo gima rach kamano ba ji ohinyre, ne wakadho ka wawuok Homa Bay. Sano oserumo. Rally mane mitimo gotieno. Onge rally mitimo gotieno. Omiyo wawach gini tir kaka en. To gima dang' awach, jo siasa ema kelo gini. To pim ma Obuya pimo kaini mare gi Raila, mago jok manigo gi serikal. Wanigo wagi goons, to serikal ni kanyo neno. Then CES ma security Murkomen monego bed ni nyiso wa kaka onyalo konyowa sani, or jok manyeno goyo wa onego bed ni osemak. Owacho ni ka police osewacho ni gun nitiere kanyo, idhi kuro nang'o? Mano gima rach ma awuoro ni to CS ni kara wiyo kethre. Manang'o mowacho no? Odwa wacho nwa ni Kenya sani ni goons emotelo ni security mar Kenya. Security mar Kenya otel ni gi serikal, omiyo ja serikal ok nyal bukre ni wacho ni no ne goons kanyo kori kweri ni kikidhi. Onego be ni gisemako goons go. Oko ka oponi ineno ka nitiere thuol mbele. Idhi adhiya nikech samoro nitiere kamoro kaka nyalo ringo kata in gi lote lweti ka ok ing'eyo pek ma thuol ni godo. Koponi samoro ni utimo assessment. Nikech aparo ni josiasa kapok odhi e romo moro amora be nitiere assessment mitimo. Ni wadhi kama ang'o gini manitiere. What are the imminent dangers monyalo romo godo? Ka oponi nitiere dangers moneno kata gik moko be nitiere kama koro inyalo ng'adi wacho ni koro wapang mondo wabwadhi kata watime bang'e. Of course, mano nyaka pang kamano. Nikech nyaka watimre ke. Kidhi kamoro to nyaka idhi nonane nani to chal nang'o. To kaka ne wapimo ne wayudo ka gik moko ne sawa. Kaka ne jogi wuok nwa, bodino nwa, bogowa, bodwa negowa, to kata serikal poko wacho gimoro about it, en gima jonya. En gima jonya kabisa nikech gima kamano ok en gima ber. To akwedo gino nikech ka wachako sani to wan gi higa achiel eka watim elections. To dhi bedo nang'o? To ang'o mamiyo gik manjaore kamano timre mana kaluo? Dak waseneno kogo ka okucha ogore bonegore kaka ne ji onegre Homa Bay. Obuya Omamba ne gi wach moro no ka en gi wach moro ma bende odwa ni mondo medi kasa mia thuolo. Jojo Mamba ageno ni iwinje yo makare. In gini nyaka kama koro chopeni jo siasa ang'o machuno ni nyaka matimre? En ang'o remo ni iloko godo dhoch mane? Manyaka ji hinyre ahinya. Ang'o mamono ng'ato retreat kata ng'iyo ni ma oganda wa ka koro chopo kama koro oganda dhi hinyore to koro wanyalo ywe matin kiny bende piny norundi kopoko chamo piny. Omamba. But you seem to be having the challenge mar jowadwago ok rawinj maber ahinya because I lost Pauline at one point. Modong koro naneno mana sign language. I lost her. Pauline. Yes, so I think something needs to be done on either their mic or mine. All right. Now, there is an issue ma Pauline wacho kanyo kane poke olala ma wacho ni serikal onego bed ne provide security ne ng'ata. I agree with her 100%. Mano tich serikal mondo provide security. Yes. Takiani bong'eyo ni security chakore kod an to chakore kod in to chakore kod en. Kapok ing'iyo the ratio of police officers to common citizen, ibiro yudo ka we are so much way. Police achiel nyalo rito ji 1,000 gi wiye. To ji 1,000 gi wiye ni at different points. So samoro function achiel police kata 20 emote against kata 3,000 or 30,000 or 20,000. So kapok wadhi ni serikal onego kuong wang'e ni to an kaka an be gima timo kama antie gi joma an go en gima nyalo miyo security na kata security mar ng'ato bed makare. Kapok wang'eyo mano to wabiro bedo kwa ywak ni serikal to wahinyore ahinya, serikal to wahinyore. And mark you Bati, yes, kata mana rally mar Linda Mwananchi manyocho the Homa Bay with the tremendous respect. Kani tiegi kwa noti mondeto rach.
but nyaka jotelo mane ni kanyo go ng'ato ka ng'ato ne nigi polisi ariyo ura dika to apart from that ka wach biro to donje iye koro mano neno ka en sirikal osemiye security to samoro in moketi kaka shield an moketa kaka shield ng'at machielo moket kaka shield ing'eni gini paro na gire maji rebellion kene bad noyudo kote maji rebellion ne en gine moro ma ikono joge ni kan jokogo bunde to bunde no dhi kiera ok dhi gine ok dhi donje dendi ok bi goy so ema nyocho chalo na gi gima nyocha neno jomoko ni ewi gari gi polis to jomoko bol worogi to sia jomoko ni wadhi urabe gino goji so adwaro akwayo ni wan kaka jotelo or any other common citizen wabedi kwa ng'eyo ni ngimawa gi arita kwe mar ngimana chakore koda kaka an Jojo Mamba to chakore kodi kaka en George Bati to chakore gi Pauline to gi osiep na Ken mobedo kanyo to kwa bedo ni serikal to sabari otieno to campaign bendo chiengo tieno serikal may not be able to handle these issues effectively so anda gombo ni jowa obed ogai poda dok ne point bana wacho jowa ogai weche mag siasa madhi mbele gi ina maana mok ni benefit gi nikech ing'eni let me tell you George yes jotelo go kade poni gimoro ohinyo kanyo to Parliamentary Service Commission lugo ndege biro kao gi paw ndege ma Homa Bay no titero gi Nairobi to koyud ka Nairobi o ginyal change titero gi India at the expense of taxpayers man to in tebe samoro se dispensary matok dala ose chui pala ma Panadol be unge ma koki ni di manyo Panadol be unge kata usi mitwangi go no kende ma unge to jal mano keti ni dia gine ogoji gino dhi kiera oken bunde to be ma thiedi ka at the expense of your life so security we must start with us all right daher duoke mia nafasa duoke yes wayie ni security starts with me yes then serikal tadwa lero ne ni polise ne nitiere makadho 500 to ne gin kanyo gi ng'iyo kakigowa omiyo waka gini kaka nen norach kik watem pando kaka norach polis ne nitiere mokadho 500 to ne ging'iyo kaka jogogowa to onge kaka ne gikonyowa but we agree ni security starts with me tase wacho maler ni wanok ne rally mane ng'ato dhi gotieno wan ne wakadho Homa Bay kwa wuok ka wadhi don ne onego wakadh kune Pauline Benjamin you been gather kune now let me tell you yes I pray that because Kora I want to assume Nenya Merane represent Linda Wananchi nitigi miluongo ni taking the greatest responsibility of gimotimore o stop gi ng'agina mondo me wangi gini mwaket sembe nyai mwapim gi nyamin mondo wangi richo wuok kanye yes kaso waduto wakao responsibility to wangi to moving forward because siasa will be there forever but nyakwa set good practices kaka jotelo masani joluno gonge adwa chiw ni ngeche moko yes ng'ato nawacho ni jowi mager emichuogo piene kuot ng'ato be nowacho ni nyang omiya nyang pok nuwuok e pi modhi omako rombo ng'ato e dala nyang ok bi wuok e nam mabi mak rombo ni dhodi ikawo mana rombo ni isebo itero ne nyang joluo be nowacho ni ng'ato maluor dak aming'a to kendo adwa wacho ni nyamerani it is evident mantie kata kabis mag TV kata social media kaka Roli Omondi mbunge ma Suba South wacho ni josindo koro wasetieko koro we wadhi uru Homa Bay mondo odho arad gi odho arakre kod jogo ang'o manotemo timo no whip emotions o charge
jopiny against jopiny mondo ji otim ang'o, ji odhi onegre. Intention and motive ne en ang'o. Ma gima ka ok wanyalo accept mwa interrogate mwa condemn jointly across the political divide. Bedi gima kama wadhi bedo ka waonge solution. Ng'ama chielo kendo osiepna ma Babu Owino. Iwinja. Kanyamerani wacho ne gi kala Homa Bay, which is this their right. Joma kalo timo ang'o e wi gari malo. To kendo wacho ni we uringo. Jogo joma tin un chuo te warakre araka uruko kodegi. You understand? Ang'o momiyo richo ma konchiel wang'iyo molo richo machielo. An kaka mano yudo kose dini yore ma Homa Bay koso ne poko dini yore ma Homa Bay kendo boy. Yore no chak din. No din nango. Yore no chak din. And let me tell you. Yes. What makes you think ni jomo dino yore nyalo bet ni moko gino jasiko rengo moa kata Siaya? What makes you think ni jomo dino yore ok nyalo bedo josik Babu mwa Nairobi? What makes you think ni jomo dino yore nyalo bedo josik wanga mowuok Homa Bay? Mano nyiso ni josiasa nyalo tiyo gi jogi giwegi. Anybody nyalo kawo nyaka itim gimiluongo ni assessing risks. Sami jasiasa nyaka ibed ni in gi ng'at man gi mich mar assess risk. Police opuonji. I am very happy not recognize any police strength neni malo. Mana kaka mambo wacho. Ratio ma police mar United Nations wacho ni police achiel onego rit ji 450. Okay. Ratio ma police ma Kenya ka against our population, police achiel rito dhano 1,700. Meaning ni police at any given time, police onge enough police strength manyalo contain excessive riots. Katiba wacho nango on picketing and demonstration. Can they demonstrate according to them loch marach? Katiba wacho ni onegi picket itime peaceably. Iwinya to konego beni bedo armed gi any weapon. The moment minu won ibi timo picketing in Homa Bay, tinu won in gi goons. Iwinya katidi mana kwedo loch marach mi paro ma bed ma William Ruto bed mar Gladys Wanga. Tinu won ise andamana gi goons mosemaki from Sapaka Chilu Kinyi mutingo le gi beti gi lobe e geche. Are you getting me? Agenda, what is the motive? So how I pray ni jolinda wananchi, and personally I condemn kenda wacha dear ni ngima mar da Kenya mora irrespective of their political position. Yes. Okonego beni wa pimo kod jasiasa mora. Right. Ngima duong. To gima nyaka wayiere ni the greatest responsibility of mistakes motimoregi, linda wananchi leadership should also take responsibility mondo giwe keto life mag joera maggi at risk. Nyang poko wuok e pi modhi omako rombo ng'ato e kul. To karombo no dhi modho ma ok no dhi oyoro od nyang. Ma to Obuya ing'e ni riambo i TV. Okonego bet ni beti TV kati riambo. On what strength? Iwacho ni watingo goons wadhi gore gi Homa Bay. Ni watimo picketing mane wane wadhi wacho weche mek linda mwananchi gigik malinda mwananchi nyalo timo. What do you stand for? Onge picketing mane watimo. Wane wadwa loso gi ji. Yes. Koro okinyal wacho ni ne watimo picketing. Okay. Omamba, yes, ankodi online, yes. Penj na Colin ni. Kendo jowa next time wana beda karane no wang jogi. Penj na Colin ni to. Mato chik mane muyie ma inyalo tim campaign ma bende poko yaw sa achiel gi nusu tieno. And number 2. Penjrago adwano gomba ng'e kuomi ko kamano nene gari gine joma no kaw tego nyithi je momiyo gik ma tawacho go moko okia kata ni kare no timore. Colin, I put it to you ni jok mane ubiro go or whoever you so call your supporters. I'm saying this having recognized ni lwenyo kwanyal yie kuom ng'ata. To ogwang rach to gweno bende odwadhi. Nikech ang'o mane jo ka oting'o ne bede ka manotelo mbele gari ka gibede mane giting'o malo ka gito ne gidhi chenjo ng'a gito ng'ama ne gibiro Migori Homa Bay mar thong'o Colin
uto nugi tongo ngasa achiel gi nusu tieno cha to kada wawachi ni out of that behavior eminent to ka jomoko wita ngimagi kendo jomoko koro ni osiptal dang wariambi why whoever is coming for peace must come with clean hands. George Kenny Tiang what ne chana ka time na ka watch young boys had stones in their hands negin gibede luetegi bede gini di tongo nga kayo do duoko ni to I am home and dry. Aparo ni ene monego wach na gima ne jogo timo gigigo nikech mago goons mane ntiere o mabe. All right. Okay, mamba. George ibiro protect amondo dai dalenda wanaichi no ngoja ne matin. All right. Gima ne gitimo tieng cha o mabe. O mwananchi mane gilinda kuso macha ne uwa mwananchi. And as a result of that, people died. Jojo Mamba, Sanika Kuru watieko Omamba, because we are looking for a solution to this problem. Kaka Uganda, kaka jomajo telo gi jopiny. Nikech samoro kana somo weche manyien masa achiel, jomoko wacho ni tulo ma waneno sani kuom josiasa dhi mono oganda wuok oko mar gombolo. To parni ma en ombulu migombo mondo telo lokre godo maber. Nyiso ni ji chako bedo gi luoro. Idiyo democratic right mar ng'ama ne onge kod gimoro amora ma enene ode. Koro nyalo luor ni ka wuok adhi go ombulu chieng' ni tanyalo hinyora. Eri kaka wadwa konyo ma, eri kaka wadwa losma. Imbe chalo gimise kaw sai. Nikech kiwacho no ombulu midhi go en mar loko telo mondo bed maber. Telo mane marachi. Telo onge marach. Telo ma waneno kako Uganda sani mar President William Ruto. Telo ma kako Uganda waseneno matunda ne. Okay. Kata nyaka Umabei kama ne giluono nitie duol. Kama ne Colin giluono kata sio William Ruto. Right. Kama ne gilande ndege mane gilande Umabei kata sio William Ruto. Ring road mane giluono kata sio William Ruto. That is just Umabei. Okay. Kulo onge gimoro ma ng'ato wacho ne telo rach ni koko dhi ogombulu to ni mondo odhi ogombulu mondo longo telo. Okay. Telo ma wan is the best. I'm just finishing. Is the best telo mapok wadwaro. And let me ask you, kata mana sponsor gi mawinjo ni sponsor gi no. Yande we mosore go ka. George imbe de tinde ng'ama bendo dak Nairobi. Kanyo imbe neno oko in studio kanyo. Be nyalo siemna anything me wanyalo wacho ni we got out of that. So Belinda wananchi anokada is their democratic right to do anything. In fact, I'm still going on record. They are allowed to go to anywhere. Kagilando girigino. The only thing enemy kigi kawa advantage malando girigino mari Uganda. And gimakura tiko kawacho enia. Yes, someone. Our leaders nyakakit interest mar Uganda mbele. Okay. Our leaders must put the interest of our people mbele. Mondo wayudie moro mwanyalo yudo sawa wane tichini to gimoro mikono wakani ni linda wananchi to jito thoeni to kona Colin truth ni chiemoro na kwere ka kuna bedo kone one studio ero kama na nya obuya watieki dakika chiel kada dakika seconds moko watika tika sakoro ero kama na nya adatieko kawacha. I want it to be on record. Yes. Ni personally an kaka jakom UDA. Okay. Mahoma Bay kendo mo represent counties tema Kaluo. All right. Adwa wacho giteko mathoth ni wa condemn. Okay. Strongly any form of violence. All right. Intolerance, political intolerance en gima no sirumu chien kacha. All right, erokamano. But akwayo gi muolo gi bolruok. Ne wajo siasa duto. Okay. Wa approach politics man gi dikoram. Siasa maonge kawo advantage because inigi teko moro. Okay. Kora kwayo ni wase ogwang, wase gweno. Okay. Wawuguru waduto mondo me wariw joluo. Right. Ka in opposition to bed go siasa mamuol. Kiti sirikal go siasa mamuol. Polimach mogik. Adwa nyiso jatelo mane penjo ni ne wan gi jok manotelo mbele gi pengni. Watieki. Watieko. Yes. Mago ne guns mane wayudo Homa Bay. To katieko. Okay. Adwa yie gi gik mowach kae. Adwa yie gi gik mowach kae. Yes. Jotelo ma mek siasa. Keturu jok mutelo nigi mbele. Mana chiel. Mara riyo.
siasa en gik miwacho wapiem muro gi gik mwawacho kik wapiem gi gore gi ji mar adek kimi panga timi pesa mondo idhi tongo ng'ato kik iyie Nyakwara Mogi orum gi kanyo omamba Musa enya nikech ang'eni koro pod ni in gi mamit ndi pod wabro luongo ka kendo chieng' machielo kaka iwachi winjo be ni biro kamondo koro wago mbaka ne achiel kachiel ka in studio erokamano Nyakwara Mogi kuom ketera Mogi TV twak mar Atilo chope giko erokamano Pauline Owoko erokamano Kennedy Obuya erokamano nya Jojo Mamba kuom yudo thuolo gima oganda gi oyiere ni telo gi jotelo nyaka be ni keto dwaro mar japiny mokwongo kik yie mondo ti kodi mondo iny ng'ato ma en nyawadu unyalo romo kama chielo nyinge en George Bati oriti masa Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10 so nilikuwa naona venye the editing then venye moves inaenda through camera. I was like nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Akilo ni gimoro menya yuomo mos. Flower mantie kikombe ni chakara. No, gikomo desire mihero. Jakamanya ni gimoro mandi susuchi no. Bingini ber naga. Adier. Dhano riam kara daki ng'iyo kaber ni daki ng'iyo ng'iyo maber. Kaki buonja no kede toya. Adiera. Ang'eyo. Nitie gimoro ma agombo ga wachoni. Keni bro kae maraj, kosi bro kae maber. Nango dongi nyisa monde ng'e ni nangowa. In chieng' moro nagoni sim gotieno donga. Na bugi gimoro leko. Ni leko nango yawa. Omos. Salo tuwagi bedi mok adier. Ay, magi nyaka mok. Ane mang'isi. Make sure ni tupi omako tiende gi maber kabisa. Bang' wik achiel kama in gadier ni wanyang'wa dalo. Mawi wik achiel, iloso wik achiel. Mami ndala dek kama to gise sistema dongo ma itgi koro dile chiro kata majika neno. Anyisi. Manyiso ni ma wanyona nyana wi pesa kama wantiere. Ma pesa lilo nyapewa. To mosete wa penjie. Wach dar ni endi to kori neno nang'o yawa.
Koso kin serious. Wach dar na dar adhi wach no stago pacha ndalo mang'eny but achiegni ng'ena leko ni wan kodi wan ji ariyo wamako lwetwa to wawuotho banadi to jonyuol nitie padri be nitie wantie mbele atral kanyo watimo arus moro maber adier lakini donge ni manen mana lek dong arus to kwatim lakini ukasani mapita brita ya kosa riambo lakini dong lek no nen serious dong mano to ne lek ano katamro kawacho ni rach gi an kaka lek no biro mano kaka chunya ne gombo koro chunyi ne gombo nango wacha ne straight to the point wek mienda ni kama kage kaora ang'eyo lek no koro dongo timbre adiera e ngima masani atia matin to kayudo pesa moro matin tadar ing'eni gimi bagago en achiel nikech isiko mana ni tia matin kiyudo pesa matin pesa bi yudo maber kata ni ok yud pesa lakini akia ni iteroga pesa kure nyathiwa ineno pesa miwacho na yudo maber ni pesa ni ok ber ineno oko ka ji thagre ma ineno pesa na matin ni adhi oko kacha achul rent kasechulo rent pod adwa chiemo kase chiemo pod adwa kaka arwakra tineno ka ndala kae pesa na matin ni kata indo ng'amiga pesa moro matin idhi konyre idhi happy moko midhi pile ka okadagi lakini in ng'eni chicha sama koro wachope ni ng'eni chicha chalna ni yudo pesa lakini koro isefwenyo nyiri moko e gweng' ka nyiri manade nyiri an nyako di cham pesa na mayie omoch mayie wodo diero nyako di cham pesa na makata ni an nyaminu inyalo pakori mbele na kae kaka nyako kunya chamo pesa ni lakini kiwuok oko ka nyiri go matieko ni pesa koro asega wuondiga an daka wuondi da nyathiwa ok anya wuondi ang'eni wuondi to kinya wuonda lakini omosh pesa to yudo maber yawa pesa to yudo maber lakini pesa ni dong ineno kata ni keto wig moro kanyo ma jaber ineno ka indisri ne kata ka ibuko dhogi maler mago pesa na manyo koro ka pod an kae ineno kwa chamo chiemo madheni ineno kata sani walo salot pesa ni chiemo gi wachamo ma onge gimwachulo to wakonyo madhe kae koro ka ngawuok ang ikony madhe kendi otimre yani otimre idwa no timre koso se timre okaelewa hii okay koro wakendre ukendru in ginga don kodi in gi an hapana koro nikech ichae moro mikelo na spongi maonge kata matene ema koro miyo koro idwa ni mondo koro wakendre ne gini nikech koro kikombe ni kara kawe madhi kawe madhi ne gima wakendre ne onge hapana no an podatin sawa podatin ang'o wakendre ne sani ang'o mwakendo kwana chwanya ichwanya tu bok ichwanya nikech koro how where ntiende nang'o chai mokwongo en ang'o minyalo miya en ang'o mabro gene this marriage kata this relationship kata this courting en ang'o mabro gene ang'o minyalo miya aya apenje ile dona tin chani ikete peny nang'o madh matin idona timne an kidwa kenda to fast you must have nyakibed gima ineno ma manyonge nyakibed gi manyonge lakini omosh kwa doka diri ne no od mamani sani tin to in kaka sani kaka ndalo dhi ng'eni ndalo be ng'eny mokonyo be ni sani kori bede ot wa bede ndalo matin mondi odni ochako bet matin chakre karang'o ya wambe koro wadwaro privacy wenwa kata ka move matin kama to ma idiyo wama privacy iseyudo ng'ato oko ka jida chako kelo ok ayudo ng'ato lakini anyalo yudo ng'ato machiegni ka yudo ng'ato machiegni ere koro wadwaro tuo mare ot ka ida kelo ng'ato od madhi ok idhi nim ng'ato an
abiro lakini awuok mana kisewuok in manya kikuong in aneno kitemo loko weche ka in to dakidar in okidar in mikuong iwuok in miduong onge duong onge gima duong ke loso kae nitiere higa mok inyal bede od minu sani nyathi geda kata an be kora awuoge nabiro limo owadwa kuno kata ka awuok abiro limi ayudi kata gi in koro ineno an advice manya mi matin kama neno gimani tero pole koro sani an kora dar kae alafu adhi abed guno kokacha mondo koro goya an kase to don koro une bubolal nte wakaki ratego malich mitiyo matek ni koro kidar idhi dak kendi tang'anya moni tiyo matek koro ineno dak kenda awach na chako dak kenda kawuono an gi pesa moro amadhi dak kenda do to kiny ka pesa gi orumo kwani ing'ena new future Karibu. Wuono sito. Ipuro. Adoyo kama tin. To milalgo. An mana tie. To achienya babo. Aonge wach. Aneno ka niangi bochiek. Dawa gi chiek. Koro dwani mondo achuo moro kae. To milalgo. Ana tie wuono sito. Karibu. Erokamano. To wach mokela dala ni kar kaendi. En wach mar wuodi Osito. Wuodi Osito tende ntiere kanye? Osito ntiere. Entiere kanye? Entie school lakini sani gine holiday matin. Entiere area? Entie ot. Tise isego winjo nyako miluongo ni Esi? Esi ang'eyo dong Esi en nyadala waka. Nyako no. Nyako no bise winjo kaka gintiere gi wuodi. Dong gina nyithindo mong'iyo e gweng kae. Ging'iyo? Onge gimoro amora ma timore. Mago jok mong'iyo mutugo banta, otugo ang'o, gitugo mpira, gitugo nyaka tuk pondo. To ntiere piny mana dikia gimoro amora mantiere kindgi. Jebe. Achop. Koro wacho ne en chani wacho ga ni inyalo timo ang'ocha. An ka kinena nan gi teko. Mano gima nya timo, dong pesa ongo go, mana yie. Lakini anya timo gimoro amora medwaro. Na tek. Kora ng'ama inyalo timo gi teko nino? Dagis gimoro achiel. An ka kinena ni. Agoni pressure up ka mia. To ashwari bro bedo mara. Nwach. Tek. Ipenja kosinyisa. Okay, tek. Angeni mano protection moromo. Ere kamano, koso? Koro protection monge pesa we protection. we kwache kamano, lakini gimangisi dira. Pesa jasai makelu, lakini teko, to go Samsung kando. Kora go. Rita ne monde. Idwa go your pressure up. Chodongi? Onge. Labda Esidwa ketho ni nyathi. Nadi? Esi ketho ni nyathi nadi to esi dong esi en bas wuoda. Oketho nadi? Esi en ng'ama timbe ne richo. Esi en ng'ama dwarore gi chuo mang'eny e gweng' kar kaendi. Dhi konye gang'o? Chuo mang'eny? Inipenjo nyiri matindegi. Odwa gero plot koso ang'o matimre? Okonyage, ogero plot odhigo kanye. To ka in gi chuo mang'eny dong mano nyiso ni in gi mwandu. Apana. Nyathino dwa ketho ni nyathi. Kwani otuo? Ang'o ma uso? Otuo? Ok otuo. Kwani kia gimoro amora? Anakia. Anang'e ni nyithindo gi ong'ie kaka kawaida. Kata Osito onge gima nyisa. Sidwa kata nyoro kar kaendi nyesha Osito dwa gore gi ng'ato kar kaendi ma nyaka nodwa chwe nyaka pala. Ng'ama dwa chwe ng'ato pala? Dong wuoyi ma neno siepo Esi. Dwa chwe Osito pala? To konyisa? Kwani nyathini adhi golo nyathini dala ka. Gol to kikigole Esi emigol kuome. Angna golo. Osito wuodi to nyathi maber kabisa. Wachunguza wachno. Wachunguza wachno mar mondo miang'e ane nonro ne maber. To ka sen ng'eyo nonro ne maber. Tabro nyisi. Sawa. Koro inyalo dhi mos gi ne ot ka mondo wanane kaka oweche chal. In sure ni nyalo goyo? Kuminene ni koso aongo lweta kosinene nade? Okawacho ni onge lweti to in go lakini ok gin lwet jo gym. Koro in sure ni nyalo goyo pressure up. Watim gini monde ne. Nwach ng'ama tek. Dong mufuto ka muofu wang'e maber ni timo tadhi neno. Lakini ang' nitie 150. Mago tin. Adier?
Kana wachak tich, kana chak tich wa. Ineno mi achiel gi 50 kitieko. An mari. Nyasadi. An mari Mana kete geno. Kata pako kitero. Iwacho kata nyamboro ukamulra. Ma wuoi siro. Mano koro iluongo ni ratego. Wuoi siro. Ratego. Wuoi siro. Neno kachopo piny. Aneno kichopo. Ineno? Ndiye moro ma choro ka. Ikwano koso kikwano. Akwano maka beach. Koro ne isechopo piny. Mano koro ka ina beach yawo. Beach. Koro ka ina beach. Team fresh up maber. Magi benga maratego. Aratego. Team fresh up maber yawo. Kikwano gi. Wachwa maka. We ani koro wachaka chiel. Wachaka chiel. Erokamano kuom nyisa wechego. Saonge wachina in kaka babu anyalo nyisi gimoro amora. Erokamano to dala dhi nade? Adala to ber. Okay. Jonyuol ni kare. Okay. Ngima. Okay. Wan be wan kare. Aneno ka Nyasaye otimo ang'olo. Nyasaye oritowa. Nyasaye aneno ka pod gikuodho. Adwa ni mondo apurie matin. Ateme doyo mondo wane sani koth chiegni. Pura niang baneno ka ber kar ka indi biro turona. Bende inyalo ka aero ga niang. Inyalo ka opanga. Inyalo ka opanga dhot. Lakini Yesus to miyo opanga. Adhi ka opanga. Ka opanga lisi achiel. Momi area. Donge un nyithinda koro nyaka pidhwa pidho ute. In ka ero mana babawa. Erokamano. To osito no? Osiro nyaka non wachne. Nyaka non. Wachno nyaka non nikech nitiere kaka nitie. Yes. Non wachno kabisa. Okay. Nitiere wach moro madwa nyisi. Wachna. Yani bidhi ye koda. Onge problem, kan wach ma sawa. Kendo. Kama nendo. Nade, nyalo bedo nade? Tim gimoro e wachno endo. Hapana. Kae? Okay, ang'eyo kaka dhi tim. Sawa. Ang'eyo. Dongi biro miya feedback. Abo mi feedback. Koro wakete riol malo. Achiel. Ariyo. Just moro mahero. Moro maka. Wagoe. Achiel. Ariyo. Adek. Neno kaka gotisi. Aneno kaka magotisi. Magadek. Koro tim nyaka 100. 100 kende. 100. Nyinyi kama mama. Kwani ukikwangi? Akwano. Dongoro ka info. Fo mane. Yeah. Fo mane mazada kanene in mane simni. Kwani ngome time simka? Yeah, wana record. Kana ngoma timia. Wana record. A record. Tudo mama tindi ko la mala. Very. Oh, kadwa. Very love. Ma love manano. Very love kai. Love very love ka. Very love. Tangna ne love kumantia. It's okay. Don't worry. Mugongi soto ma yonge kata moya. Anagaye. I decided to be keen on matters pertaining to family. Yeah. That's why you see I'm very serious when I'm raising kids which are not mine. Yeah. Because it's a lesson learned that watoto kuwalea kwa njia mzuri, they'll never disappoint you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Niko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime-add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Say cheese!
Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama nze pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Katekane pok niti obiro kae. Pok na eno kakara jiv. Wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono mana nikech pari oseikre timo gimoro amora. Kakitimre ni itemo acha. Chal ka gima keny mar Rakesh kod pari ni chal ka gima okimorgo. En ang'o marach? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jamani, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ukichore gi chien gi ripode ma miene ni ene ma osiro e yor omenda kweth maketo sirikal tesre. Ane kurta bedo igare. Igni bichgo. Okanene chieng morengo kelo title deed Homabay. Hatutaki vita, hatutaki orengo. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseo kweth siasa ma otelnegi gi James Orengo ma owacho ni nikod agenda mar pogo ganda luo. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools. But our sports check from the principals, the money has not hit the account. Ngur podo kwako yepo mar sikunde ka jokanyo ywak ewi deko mar omenda e kinde ma sikunde koro yaone tam mar adek. Jerana, nyakuma yompoi. Angin leta ni kiyodo. Mato kori biera marite. Hai. Aeso. Nyako yompoi. Yani umeumbuka umbika. Ai Nyasaye nakosa kure. Nyasaye nikonya mayudo nyako majaber. Hai. Mtoto mrembo, si mfupi, si mrefu. Hey, nyako malando ha makata ko yudo nyathi di bedo nyathi majaber makata jodala wakati penyeni. Hey, yawo mos yawa mose. Hey, si any. Hey, maiye. Omos. Nango minyera ni Milka. Imilria mila ku chakori se chopoka. Koro ngisa inyerango. Kawani lokori janeko nyathiwa. Idwa ringo neko ka oko ka. Ang'o matimre? Lokore janeko. Iwuoyo gi rabolo, mi hag rabolo. Ai, tudonge an aeroplane. Aeroplane zaidi Dong ing'eyo ng'a weche gi migimi wacho na ok nyalre. Ok nyalre nade yawa. Dong ang'eyo weche gi kata Dong ing'eyo
weche gitek matin nikech ineno dongo wapone dala kae to wuoyi ni ineno kaka aneno ka gigi udhi thagore Binge ni era kodeo kata ng'ama dongo godo kata ng'ama kata nodak kode gweng' achiel pod ok ong'eyo. Dong kata imbe dong ni ero minosito. Ineno gi miwachono aneno ka gino ok dhi nyalore. Ya ok nyalre nade. Weche tindo lokore to weche ineno rikani. Rikani ok yot. Ok yot nade. Ok anyala hero ni mondo sito koro odhi otim ni siju ang'o to osego dichiel to wuok oringo and then kendo koro idong kanyo koro ywakna. To an binge na ere. An ahere. To hera to ng'eno pondo. Hero pondo. Koro akieni hera mari to mane. To in kono kielewa in kata gi minusito dong nu welo. Dong ineno marwa gi minusito gi. Ineno kaka koro raboloni arito mondo kose tegno to watere chiro kacha to loso pesa maber. Ana koro nyisa nena maber. Mano to koro nyako mane mokao pachimo so e chupa. Orwaki e bwo daraja. Onge wach nyako kae. Ana fama Koro kaloso gi raboloni mangiso ni ahero plantations, ahero rabolo ineno. Ilokori lava boy makori biro mana recite poem e rabolo ko. Poem no na recite ne rabolo ni. Lover of plants, lover of banana. Tiwa to koro idhi ringo neko. Gimodong ni koro idhi wuotho duka e koro kiringo neko kiluongo mana nying nyako. Man to nyako maneno. Ine moki winj gima wacho ni. Onge nyako moro ma wacho gimoro moro. Ato gima nena aneni kisomo karatas moro kae. Karatas no nadwa rit rabologi mondo atong'i mondo adhi awang'gi koro karatas ne madhi moko go kibrit. Koro inyiso rabolo ni you love rabolo. Fama koro kiwinje nango mokiwinje. Rabolo nigi yier wich. In be koro in kwenda huko bana. In koro ibe penjo mang'eny ma koro penjo mipenja gi dwana duoki nadi. Ne koro wabeda na serious mondo koro nyisa mano nyako maneno. Nyako. Okinya bede irabolo ka nono ni wuogi rabolo nono ihag rabolo omos nyathi ang'eyi maber. Mokwongo rabolo ni ng'ene aseneno odhi chiek matek odhi tegno kwanza madhi bedo rabolo moko mamit kendo miya loso kode. Wach nyako onge ine mi overthink. Nyako no donjo wi mo obeda gi dende te. To kwano kiere dong ni ere. Nangi dhi ywa ambe kaka nier nendo be kaka mbahero. Sasa ndo kaminyo ni hera umanyo mane computer. Sijui manye sim. An mar computer nendo kadwaro. Ma in sure? In sure in gadier ni ati unyalo bedo gi wuoyi no. Lakini anto hera uno kapuodho. Ana here kenda here gi true love. Tu use wuoyo Gosito. Ata monga nyise sign to kone. Kora ananga timinade. Irona dhi tuwe wuoyo ot kumara achiel. Maybe nuon gi. To ng'e kata nuon gi. To final decision ano kanyal make kuome. Dong en ng'at mo osebedo higni 18. Koro gima nyaka tim en mani ok apar lakini ok anyal preempt. Gima nyalo timo nyaki bi ng'igo sito mondi. Nyaki sudu bute machiegni. Kise sudu bute machiegni tabro neno kaka ng'iyo maru kaka dongore. Kuse ng'iyo to mondo ote mang'ono. Ando koro ananga. Koro esiema ketho. Dong na kuri niwe inji dik paresi. Parie ni ntiere jachien to ntie Nyasaye. Ok inyal gamna chiwo kinyi ko kinyi. Koro ino jachien na esi. Iparo weche mang'eny. Nae weche mang'eny. Iwacho nang'o koro? Who finds life finds a good thing. Ayie. Ma kore love. Ineno koro gik mano miyo anyisi ni koro sani ng'eni isebedo ng'ama ng'ongo. Kinyalo yudo nyaka nyako ma koro kawo pachi mibeda kae kendi koro iwuoyo gi rabolo. Lakini kuom wacho adier kanyo to yuda. Ing'ena chung kae dakika dika ng'iya kaki iwuoyo gi rabolo no. Man koro ng'ena temo ng'iyo ni to nyako moro ni kae koso en ang'o ma omosh mako kae malich kamae. Nyako no tahero. Nyako no ahero. Makata kineno ansa iwacho na loso gi rabolo. An seche ma andiko a recite poem no. Ananeno na loso kode. Ano kane rabolo mbele kanyo nyako ne maneno. Ini mokwongo sami luonga cha eka fwenyo ni kara loso gi rabolo.
Yengane na wii kama samoro ngeno ka onya kubongo ni odi. Oka ubongo ni odi gidong nono. Ma in pokiero ga ngato. Ma era ma first love. Anto ma poko chopo na. Ma first love koro weya mondo awinj maber sama winje ni ne. To kimanya kono ango miwacho gi rabolo manya koni wuogi nyakono. Ineno gigi mokwongo. Ka para nyakono. Wi osalokore iselokri jane kenda neno mako dong ni mana ringo ka. Nyake manya miji modi mako ta. Onge. Ilokori raita indi ko nyaka we. Onge. Ne wawe igine ko ni no item bedo jane ko kanyo kata kiari ya graboli haglo anu ade. Niki. Melka. Ma wacha ni ya ntiere jare. Kori chagwa achiel. Jachien kata Nyasaye. Koro to ni chieng ni odiechieng en jachien ibedo ng'ama nyap. Koro nyaka item mana patni. Kitemo kori to abro no ka weche dhi bedo maber. Podi ne nyako maber ok rach lakini you okanyal yie mondo sito mondo ti kodi tiwacho ni nyako cha beni kode. Koro gima nyalo timo kasri. Sawa abro temo to kotamore be okanya chono. Ok nyal tamore. Ok nyal tamore. Nyaka itug pat mari. Kitugo pat mari maber. Bi nyalo konya. Okay. Kanyo momiyo neno ka anesidan ni ok anyal konyi nikech ing'eni wicha bing ni nyathina. Kose yudo ID to koro we are different people. Wan ji mopogore. Iwinjo? Wan ji mopogore. Ka ng'ato kose yudo ID to bedo gi sucha an gi sucha. Obedo gi pacha an gi pacha. Haya. Ineno nyithindo ma yudre mbalariany gi. Kaka nyathino dong gin ke mbalariany. Ogin go de school achiel. Emino koro giwuonde ga lakini I could prefer you. But gimba nyalo wacho kasri. Kasri. To kara wacho no memo keli gae. Mane wach mo kela. Okay. Gi wach daisy no bitime. Yes, I for bitime gi moko. Abro temo. Sawa. Aya, in chop maber. Sawa. Okay. Imos na jogo. Yabi moso gi. Jaber, what's name? Hey, this rima. I don't know, you got this ring. Hey, Jaber, yeah. What you come on? Karigina wadu wachanga ni note monito na story no. Wana wadu mani? Omosh. Omosh no wadu. Omosh nyathi wachiel kende mahero ma okonya panda. Adie? Omosh no nen jakrasa. Nwasomo kode. Ngeni kana miya story. Miya story nyako no jaber. Melka nyako no ndisarema kinene. Idiero nyako no. Koro matinde ni era? Dongi jaber mana kaka no mosh nyisa no. Adier? An koro miyo wiya bet matin ma. To apenji no yudoru kanye? Dong nese nyisine mosh nwasomgo koro nwayudre go mosh e skul. To in be ere adier? Piny kaya, dong aeran koro awuondi nang'o. Nyathi wano eri. Adier. Osiko gona mambaki. An be aere. To dala wen kure? Dong nase nyisi seche kan nyasembo, an mana nyama chiegni kae. Asembo Republic. Amena. Ogolo nyako. An mana nyasembo kae. Dong mano koro ber. Koro ka Nyasaye otimesema maber. Nabia bet chwad. Ibet chwad, wadonge. Jaduong' nyathini chwanya. Nyathi man. Jaduong' nyathini pogo love. Nyathini pogo love nang'o. Kwe wi mos. Akwe wi nade. Bige gima seche mane nyako ni kawuono. Ineno ang'o motimre? Nyako di. Obiro ka ang'ise ni an adwaro dak kode. Onge. Ka watieko wechewa mag skul. Alafu kasa nise chunya openya kana go pesa. Dong pesa Nyasaye makelo. Mano Nyasaye makelo wuoda. To tich mateke makelo mwandu. Mano adier. To koro winjore nang'o? We atiekni. Nyako ni aniso ni teko man go kende manya miye protection. Teko. Omera jaduong' ago pressure ka mahao miye gwiye. Iriaso. Otka. Ne monda obed mara nyaka chien. Kendo to podu kosana tu.
Koro gimalit na machuo chunya. In bedo ginyalo bedo mamor kiyudo waya machal koda kama. Anya bedo maber ka yudo waya moero, ok waya makela teme nu kutika. An ngana nanta seri mana kamano. Bora mani kikuketa kich dala. Ai, chiemo ng'eny ma alafina no wadwano. Ka ane monge pidha ma ka wabiro to kawuono tidwa chamango. Koro into. Kaki weri thum weri makamara mara left right. Nyaka center. North south west grigo te nyaka walo. In koro ritaita mandi bine. Kichopo chopa dala kama. Wasepango. Yani yathiwa no ochoro plan gi wange kama. Ochoro plan gi wange maonge kata kalam. Sawa. Mano ber ahinya. An be kora amor. Kawuono amor ng'e ni nyisa ni luongi ni? An luonga ni Milka. Amilo. Margi Victor. Margi Omosh. Margi Omosh gi Victor. Yawa. Mano ber. Amor kaneni. An be amor. Koro walama Nyasaye. Mondo oriwwa kamoro achiel kama donge. Nyathini pogo love. Kendo. Nyako ni pogo love. Wanyisi woda. Wamiya advice matin. Ineno kana mama umina no wano kani. No kende. Nan gi girlfriend. Yes. Nan gi girlfriend before. To mago no biro, gigo biro ka to kadho. Mago no biro stage no kano chopo to no kadho. Mama wuo biro. Mi neno, mo bet. Dako kuyot. Tineno, ntiere ka wach moro na winjo ka kwar wacho chon. Ni wach mon tek. Na mano koro tek. Wach mon tek. Koro timne ya. Lu mana tienda. Kiluwo tienda tibro dak. Tibro dak gi jok mamiyogi. Baba alu tiendi lakini test magi gi maga pogre. Ang'e emomiyo ka nyisi ni idwar pesa mondi kore kinyombo. Jok masani dwaro pesa mondi kore ka nyombo. Lakini iti dhi maber. Sami yonge pesa, in gi pesa, onego beni iti in gi family mari. Kosari yaso? To koro omiyo nya bwana moro love nango. Itimo ka kamano. Koro nyaka in bi ijitaidi. Ajitaidi nade. Ai nango odwaro pesa, aonge pesa, tim nango. Pesa odwaro pesa mara? Tulongo wacho ni ana koda maonge pesa. Ne kako bonjo mayo. Lakini jathiwa ni ngani test ne ga ni mamalo. Test ne ga ni malo kae. Maber. Ayie onge yiero. Ne yiero do. Tuano beda piny ogo kwan. Mowacho mana ni ma oting'ore. Okaka gige asembo te oting'o wuothogo. Moting'o nyaka asembo te wuotho. Oting'o gige asembo te owuothogo. Nyiero. Ichal mana katuni ni comedian. Ok an comedian. Gini kiyudo gima ber nyaka paki. An yanero ka wacha dier makindisori tindisori. Ing'eni nyalo yudo moko masura kende Iwen onyalo buogi kata kapok odonjo dala. Obuogi kata ni janeko. Obuogi ni janeko to kiyudo nyako mamuol to be smile mos asembo tumwero chien ka. Mano ber, adong kata jopolo be mor. Piny mor. Kakoro an mamor kama kata natima ng'ani siyathi wacho in kadok kitany semane ing'e yiero. Kang'eni kata polo bo mor. Kan mawinjo mor malich kama en kech aneni. Mano ber. Lakini aba mor na dhido. Nyamera mar ariyo ma jaber. Ang'eni mor. Tapenji. Itimo ang'o sani? Pesa no ene oti, kose pesa no tang'o? Masani. Pesa. Dong love masani pesa. Nyakuchak winjere kod ise miye pesa di. Kata siling poka miye. Ing'eni kata mna gine pocket money mami nerni okitigo. Nyako ni machamo pesa kuo. Poka miye kata siling. Mandas kende manyona kuma pera mano be gima duong. Man to ber. Ko chamo mapera to yebru kuot. Mano ber. Koro kasiria kasa. Hera okinyal win hera godiochieng' achiel. Hera no ihinge mna pile. Katima mo. Kisudo but hera to hera sudo buti. Iwinjo? To kidhi gi hera mabor to ng'ato dhi nene. Ing'e jaduong'. Hero pad. Jaduong'. Tik be ng'eni hera remo. Hera remo kaki wache no. Poko ng'ad remba bo pim ni hera remo. Gima ng'eni nyako ni to mukora. Obet nade ka atimo push ups karibu 100 gi wiye to en owuonda na recorder to tije ni mana o scroll to ndiko message I love you tanano gwara moko pimna kama ineno ng'we yamo gi par diriyo tineno wach ng'we yamo bed gu ng'we yambi to mondo itim ang'ono iwer gi mar ng'ama miyo to biro dak wan wadak mana ni wach ng'we yamo go ne onge
to par wach no diriyo kabisa keti chunyi tok wi iwinjo poda kidoro kika dhi ng'wech to mano bro dak to wach hera rito ero kamano Ne kidieny mar ariyo sang'wen otieno kik idhi mabor. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mago witado ne gedo mari. Ne mathot, you are tall and mar 0722 638383 etimo oda mari. Parini wakelo mwandu mainyo kodwa nonu maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Kenya, arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mambo Leo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Mondo yudo ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko
Parnia, Ramogi TV en od jowende duto te. Sadek marotieno weche manyien mag imore biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV nyakora Ramogi ber kora chako nyaka giko mokwongo ida ne thuond weche. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ukichore gi chien gi ripode ma miene ma osiro yoro omenda kweth maketo sirikal tesre. Ane kurta bedo igare. Igni bichgo. Okanene chieng morengo kelo title deed omabit. Hatutaki vita, hatutaki orengo. Jatend migao mar omenda John Mbadi osekweth siasa ma otelnegi gi James Orengo ma owacho ni kod agenda mar pogo ganda luo. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools. But our sports check from the principals, the money has not hit the account. Ngur podo kwako yepo mar sikunde ka jokanyo ywak ewi deko mar omenda e kinde ma sikunde koro yaone tam mar adek. Ramogi betulo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Jaloko mari luongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati Machigni. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okoni okobiye mien nyinge gi chilo mag siasa kata matin. Uhuru okoni okosir jo siasa kod pesa kaka ilieko kendo lero ni jok maketho nyinge mondo tanga inya kod siasa mag miriambo. Jatelo mane oten kod Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Charity Ngilu, Martha Karua kod Justin Muturi kinde limbe par mane osenindo kijana wa Malwa okoni temo dino ne jo siasa moko mondo kik setombulu kuonde moko e pacho ka duoko chien demokrasia mar Kenya. Walter Nyambaga chako no weche manyien mag imore gi ripodne. Juma achiel bang' kweth ma Kenya Kwanza bingo iro mag siasa kum jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni ema siro kweth mag linda mana inchi kod omenda. Ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta othinyore Kitale e kod teko mathoth kaliech mithuogo ne wuoche kod apoyo. Uhuru odunyore kod jo siasa masiro sirikal kokonegi ni mondo wetude kod siro siasa e kod pesa kaka gisebedo kagiwacho. Jamani chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Jatelo oko ni Kenya en achiel. E kata kamano medo tamo jo siasa setombule konda ma Kenya e kendo mucho tule rombe margi biro pogo piny mana kaka jodwar ng'ingo fuonde mag le e apedha. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini ni kurudisha Kenya nyuma. Na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia
ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi. Amesema wazi hataki kiti chochote. Romono okelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper Patriotic Front, Justin Muturi, Charity Ngilu, Fred Matiang'i mar Jubilee e kind jodito mamoko. E rapar mar mosenindo kijana wa Malwa ka Uhuru Kenyatta oko ne jopiny nyaka gibed mana motang' e kod josiasa malombogi mana kod weche mamit ka mag Suleiman majadoho mamiyo giyiero jotelo ma ok nyal loko ngimagi. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. The culture of goonism and violence is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na team hii ya Kinangilu. The greatest thing about kijana wa Malwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Kwithno kokalo kuom Kalonzo Musyoka onyiso chir ni kanyakla margi dhi ko Ruto dala kendo gibiro yudo loch yiero okinyi mang'ich kapok gweno kok. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe ujifanye tayari, ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo, si lazima aende. I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom josiasa masiro sirikal manywanda e alwora ma Nyanza oseyo kweth mar Linda Mwananchi magiwacho ni kiko ito ganda kod siasa maonge ajenda makare mar tero ganda makaluo e sirikal yiero mabiro bang' bede mudho kuom thuolo mohewo higni 60. Kotel kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, jotelogo oseyo jodito mag Linda Mwananchi ewi tulo manyicho muoch e kaunti ma Homa Bay giko dira mokalo ka giramo ni kaka oganda pod gingirore e sirikal mar manywanda. Steve Biko nigilere wi wachni. E sach limbe mare makaluo, jatend migawo mar omenda John Mbadi chieng'ngeso nolimo gweng' makaler e Nyatike. Kae mane Mbadi oseyo kweth mar Linda Mwananchi mwach ni kiko ito ganda luo gi siasa mar wuok e sirkand manywanda gino moram ni ogini yie wach mano sir kod gavana ma Migori Chila Yako. Wacho ni buru ok nitiere kech tingni e deche ndalo. Tingni gero koso pile. Buru ne kaolre kuom ne tingni e dech. Ruto kelo tingni. So kamera mora tinga. Migori County tangia tupate uhuru mpaka sasa 60 years. Hii sehemu haijaona lami. 60 years. Hii sehemu inahitaji stima. 60 years. Hii sehemu inahitaji vitu vingi. Hatutaki vita, hatutaki orengo, atuache. Inulo ganda wa nisa ninya kawayer joma wamako gosiep kata joma wawuothogo wachomo yiero higa manyien 2027 donge. Ang' limbe manyatike Mbadi obedo gi limbe mar Jumapil e gwenge mag Suba South kama oyore nyasi mar alam e kanisa jokopere ma St. Joseph Stonga. E kindeno Mbadi okwedo weche manyocho wach kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino mane ni jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma odok pacho kowacho ni jopiny man kod teko mar yiero jotendgi. Juzi nilisikia kijana mwingine aliingia bunge juzi akiongea, anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay Town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man. He's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay Town. Ano bende, jotelogo singo mar sero mbulu ne jatend piny William Ruto e alwora ma Nyanza mar neno oyiere tielo mar ariyo. Hapa kutuambia that he is coming to Homa Bay to colonize Homa Bay.
what capacity do they have to colonize Homa Bay? Homa Bay iko na wenyewe, na tutahakikisha kura ya Homa Bay yote imeingia kwa debe ya William Samoei Ruto. If you want to come to any community, come with humility. Come to those community activities. Those activities include funerals. Those activities include church sessions. Those activities include marriage. You cannot announce to an entire community that you will overrun their leaders, you will overrun their government, you will overrun all of them, and think that they will wait for you with open hands. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi okwayo gavana Orengo mondo kichiregi chien kendo we oganda opon olemo mag sirikal magiserito kuom igni buora. Wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe mwenyewe unaelekea mwaka 80 na bado unataka kupeleka Wajaluo kwa opposition. Wajaluo wameteseka mwaka yao yote wakiwa kwa opposition. Hata wakati wamepata nafasi kidogo yenye mko na finance minister, nyinyi mnajua maana huyu mtu kupewa kushikilia pesa ya nchi. Halafu unapata Orengo bado anafuatana na vijana wadogo atilinda mwananchi. Mwambie Orengo na mwambie watu wa Siaya, huyo mtu aende nyumbani, aende akue mchukuu, achunge wajukuu na akae nyumbani permanent. Magi bire kinde maliet mar siasa medo chokore e alwora ma Nyanza ka kweth duto ariyo temo manyumbi matel noganda no yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto omedo seyo kweth makedo sirikal tesre ma owacho ni kwedo chenro mag dongruok ma sirikal timo ka gin giwegi to gionge kod ng'eyo matut e wi chenrogo. Ruto ma oloso e kaunti ma Taita Taveta kane okone josiasa mondo mi ousa sera ma gin go ne jopiny ma ok timo siasa mag akwede. Hawa watu wako chini tu sana, wako chini sana, na unajua hawa watu ni wakupangwa. Hawa watu ni wakukodeshwa. Hawa watu ni wakutumwa. Hawa watu ni wakulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya yenu ni gani? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi ya kupinga. Ekinde ne ugai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere riekni moko mag siasa mag pogo ganda jomasawa mar Kenya. Gachagua moloso ekinde lamo ma Jumapil e gwenge mag Karatina onyiso ganda jomasawa ni kigiyie mondo ket josiasa moko e kindgi mar pogo mbuchgi. Bende okwero jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni kikiyie keto winjruok mar siasa e kinde kod sirikand William Ruto. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambaye imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu wagawanye mlima ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1. The mountain must be one. Na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na ndio sasa pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Roko anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Yakoromboge ka podwan mani motene kod weche ma siasa. Ni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseyo jatend DCP Rigathi Gachagua ma owacho ni usiku luongo nying jo familia mag jo siasa ma opogore gode paro. Murkomen ma oloso e kaunti ma Trans Nzoia bende oseyo jo siasa ma chwalo kweth njore pacho ka kendo oluoyo seyo ne sirikal kar mondo gisir sirikal lwedo e kedo kod kwethgo. Cynthia Onyango nigi lero. Amen mar siasa kod siemruok medo jimbore kind jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ewi mar ni Gachagua tho luongo nying anyuola mag josiasa ma ogwenyorego e paro. Murkomen ma oloso e kinde lam makende sikund primar ma Twiga e gwenge ma Cherangany e kaunti ma Trans Nzoia onyiso Gachagua onyis jopiny ajenda mag dongruok
to oksiko gidonjore gi familia mag josiasa wetini. Juzi nilisikia alikuwa anaongea kuhusu bibi ya mheshimiwa Wamumbi. Akatoka hapo akaongea kuhusu bibi ya Ruku. Sasa ameniamukia jana kuhusu bibi yangu. Sijui leo anaongea kuhusu bibi ya nani. Huyo mtu atafute sera. Sera sio bibi yangu, na sera sio one term, na sera sio Kasongo, na sera sio bibi ya Murkomen. Atafute sera. Ochayo kweth maketo sirikal tesre mowacho ni oyo ndere midhiero ma sirikal kaloe ahinya mago magarita to sirgi lwedo e kedo kod jomaundu masiko kamonjo rombe mag siasa. I want also to tell the opposition to support the government and to support the security sector. When goons are arrested in your midst, please stop this business of rushing to court to defend them, making political statements that are undermining the security sector. Nchi yetu ni moja tu. Mimi nataka niwaombe kwa heshima tusaidiane wote kuhakikisha kwamba tumemaliza mambo ya wauni kwa kuhakikisha wale tunawaleta kotini wamechukuliwa hatua kali ya kisheria. Mao kodiemo wange Murkomen onyiero Gachagua ni pok obedo kod lony moromo mar mako lemo mag telo e rang'iny madwarore. Lakini hata nikiwachiwa Gachagua hawezi nishinda. Hawezi nishinda. Hawezi, hata tunajua tulikuwa na yeye cabinet. Tukiwa kwa mkutano hakuwa anaelewa chochote. Hakuna. Sasa niliposema siku ile hakuwa anaelewa kuhusu kulima, ajui mambo ya development, ajui chochote, mlifikiria nilikuwa nadanganya. Kwa hii mwaka moja amezunguka Kenya akiomba kura. Huyo mtu mmeona yeye kweli? Mmeona huyo mtu hapo na sera hata moja? Osingo ne jo Kenya rita makende kendo kwayo bad migao mar doho kony gi thiro timbe mag maundu masani osasorombe mathurka. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Duond buche ma pachoka oketnegi omenda duto maromo siling bilion 1.3 eik omenda mag 2026 2027 e bwo aguch omenda mar dongruok mag buche mag siasa midendo ni Political Parties Fund. Oboke moyiedhi mar sirikal oyango ni omenda ma kamano ibiro pogi ne duond buche 48 ka duond bura moketne omenda mathoth en UDA gi siling milion 549 ka ODM dhi wuok gi milion 293. Efinya Kidi nigi ler. En gino ma igeno ni nyalo kweyo chuny jokanyo mag duond buche mopogore opogore bang' apis jandik duond buche pachoka. Puodho omenda ma duond buche go biro pogo e hik omenda 2026-2027. E oboke moyiedhi ma sirkal ma tarik 21 dwe mar 8 higani oyangore ni omenda duto ma opuodhi ne duond buche romo silings bilion 1.3. Kuom duond buche 48 go, duond bura ma UDA motele kod jatend piny William Ruto emano moyuto mohingo mamoko ka oketnegi silings milion 549.9. Duond bura mar ODM luwe gi silings milion 293.7. Jubilee oketnegi silings milion 128.8 ka Wiper Patriotic Front gi silings milion 68.8. Duond buche mamoko ma oketnegi omenda mamalo oriwo DAPK mar Eugene Wamalwa gi silings milion 30.1, United Democratic Movement gi silings milion 25.6, ANC gi silings milion 25.3 kod Ford Kenya gi silings milion 24.6. Jogo moyudo omenda ma piny oting'o duond buche kaka Green Thinking Action Party moketne silings 555 169. Grand Dream Development Party gi silings 444 677 kod Justice and Freedom Party of Kenya moketne silings 263 933. Kaluwore gi jandik duond buche John Cox Lariono Kou, omenda no ibiro chwal ne duond buche e kind thuolo mar dweche 3 ka dweche 3 tok ka ten migao mar omenda osegole. Chal ma wachore ni osechando duond buche ahinya ka ywak gi kuom thuolo malach osega bedo ni migao mar omenda ok chwal omenda e kinde mowinjore.
Kuom kinde malach, duond bura mar ODM osechwalo ywak margi ni apis jandik duond buche nigi gopgi ma shillings bilion 12 ka duond bura mar Jubilee to nosedhi e doho dwe mar 5 higani mar chwalo ng'ur ni piny owacho norem chwalo atamalo 0.3 mar osuru ne aguch duond buche kaka chik dwaro. Omenda makama biro e kinde ma piny Kenya koro ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 ka igeno ni omenda no biro konyo e siro chenro mopogore opogore mag duond buchego. Penjo kata kamano en kaponi ten migao mar omenda biro timo kare mar golo omenda e kinde mowinjore. Oboke no bende oyango ni duond bura mar Ukweli motele gi jakene ratich oganda Boniface Mwangi koro odwok kendo kaka achiel kuom duond buche pachoka bang' ndikruok mare wi toko tarik 22 dwe mar 1 higani. Kwayo bende oor mar ndiko duond bura mar Humanist gi rangi mag goldi, bulu mamirimiri kod rakwaro mohore. Jogo ma oboke no yango kaka mochako duond bura no oting'o Kajaka Peter Okoth, Abula Yvonne, Keo Nelson Otieno, Oburu Robert Arori kod Gishohi Sylvia Mudhoni ka apis jandik duond buche ojiwo ng'ata madibed ni nigi ng'ur e windiko duond bura no mondo chwal andika e kind thuolo mandala 7. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom rowere mawuok Mombasa wuok oko mar kwedo tim ma ikoni jotem gi jorit mag gavana ma Mombasa mar chwado gi magina. Moko kuom jowetegi e romo mancha gi bago kata no bagi Changamwe e Mombasa giramo ni gibiro dhi nyime kod chwalo pachgi e weche mag telo. Kaka machielo bende gijiwo rowere wetegi mondo kik luor golo pachgi e weche mag telo kata obedo ni ibwogo ngimagi kaka miwaler kod jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko. Linda mwananchi, linda Kenya. Linda Kenya, linda mwananchi. Rowere e gweng' ma Mikindani e bura ma Jomvu Mombasa ne jowuok oko mar kwedo tim mane ojuko rowere wetegi kuma adek kuomgi ne ochwade gi magina e romo mane obagi gi gavana ma Mombasa. Gikoni en midhiero ni rowere go ne ochwade gi magina gi jogo mikoni jorit mag gavana bang' golo pachgi e telo ma Mombasa. Kakoro pende accountability to koro golo research logo nyithindo bende kichak yoro kanyo nyathi manyoto nen mana jaluo manyango tiendo nen mana jaluo gavana nyotimo gimok ber kendo wakwero gavana ni bwana mi vijana space mar kwiri gik maricho mitimo kata ko wach ni one term unego beni accept ni one term alizi mekene go beni gibedo trend ok ni tiji go raia gi research ni mana training noko goni ni one term tidigo gi research one term nigo gi research apana. Tiji and protect raia wa Mombasa and ritogi. That as a leader, it is the right of the people to put into accountability when they ask things related to how you rule and how you run the country. You don't use excessive force on them. We strongly ask for justice and we ask our governor to be responsible. Giramo ni okgini dog chien ngang mar chwalo pachgi wi kaka itayo telo ma Mombasa ka bende gikoni timbe makamago ok bibuogi kata matin. Wadwa puonjo yudo ni gavana semose tiyo marach ok wabi sapoti kendo onge rally mari ibiro wuondo ji gi pesa ni wabiro bire. Sani koro vijana adwa nyiso ni bwana wa avoid attend rallies mag jok mamiyo ji 200. 500 shillings ok en university mago ende corruption magisaka opeswa magitiyogo marach e magikelo luto kidhi kata kinyiso dieri togo research. We want to put every elected leader on notice that we will not as youths of this country listen and stay calm as the country is going astray. We will speak, we will talk, and on that table of negotiation we must be part and parcel of it no matter what. So tunataka kuhakikishia Wakenya wote na Jomvu sub county na Mombasa mzima tuko tayari kukomboa nchi katika minyororo ya wakora. Magi na giwacho kabende gikwedo monj mane otimore e kaunti ma Homa Bay kuma ne gijiwo tendo nagi to chutho manie sirkal mondo mi oked motegno mar neno ni onagi neno ber mar bedo e sirkal. Wadwaro ni jok manyiso ni gin e sirkal the likes of John Mbadi ginyise ker ka ker pok owuok ni oger no factory magire rech mondo wabed gi industry. Wan gi gik machalo kania Nege sani koro ket gi under private. To king'eyo kuonde moko ka Rift Valley ma pidho chai, gin loans magi ne sirkal ochulo negi. Wati nyiso ni koro ne tere private. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro yudo tich. Seche ma wan gi kembe eka nyithindo biro bedo maber kata minwa biro timore dan. Sani wantie gi international airport man Kisumu. Ang'o ma export? To kidhi airstrip ma Eldoret tiyudo ka cargos donjo kacha. Wadwaro kikomo mondo mi oduok kacha. Magi gik monego bed ni wa discuss. Ok wada discussion mar to tam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Yakuramogi wakao yueo madundo dakika 24 bang sa adek marutieno weche manyien mago imore bironi ukale Ramogi TV. Tom Jagadet wacho ni bati chendo maro imore chopo no makara ahinya Garden City Estate Nairobi gima wuoro ni joma pingo chendo ma sirikal onge koda ber ne piny Kenya. Mane gima wacho Patrico nena malera nyane Kiserian Kajiado erokamana nya. Ramogi TV neno malera nya dala mar Gwasi Kigoto mano Chido Jack bende wacho kamano. Boniface Otieno nyawawa wacho ni wuod Menoginga mara edo Kanyamkago watching live erokamano in bende Boniface kuom kete Ramogi TV e odhiambo ma kawuono noka otege medo donjo kendo medo mola ahinya kokalo e Ramogi TV kanyakwa Ramogi wang'ene ya mauro na ote nambari ya deka uchiel no aukidibo kantire Ulanda amod nikech wane sirikal eno wacho kamano. Rolex Tikwera kawuok Pany Komolo gimaneno ni eno wacho ni gimaneno ni lokruok nyalo bedo e piny Kenya e yiero magana 2027 mano en pacho. Wenu janabi kantiro yani Masai siasa wang ni korka pek dwaro mana lemo erokamano in bende kuom keteka ano ni uzayo makare an pod akwayo joluo mondo bede gimoro achiel. Naftali Kawuod Wuda Wendo ema wacho kamano erokamano. Benada Nyume Wuda Wendo bende ngisa ni uzayo makare ahinya kendo homor gi weche manyien mag oimore otieno ma kawuono. Weche manyien nyakwara mogi yudo thuolo mara miya pachi kotende kod gigo ma ineno Kenya to kokelo ni weche manyien gi pachi wuone wi mano. Joramo Wiogao Wuda Ero George Bati mora ahinya kaka weche manyien donjo ikelo gi lony mamalo ahinya. Paro ni an bende duoko erokamano. Erika Woche wacho ni Nairobi Kayole mor ka oneno wayo makare. Kasto Wuda Siaya Collins Jaduong okay mano pachi baba kai yore kanyo en pachi to samoro moko bende okay yalo mana keto e mbui mondo ilos gode mbui mari iloso na kateoro na weche manyien duoko mari kotende kod weche manyien ma wan go ote mari nyakwara Mogi halore kod ote mag weche manyien ma wakelo ni mano bro miya thuolo mar somo gi mang'e pachi ni tiparo nade kalore kod kaka piny ringo giesani yina mondo kawuyo gi kanyo aduogo bang' thuolo machuok kende ma en oimore Ramogi TV. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls, I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow.
Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Kane pok niti obiro kae, pok na eno kaka Rajiv wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono mana nikech pari oseikre timo gimoro amora. Kaka itimre ni itemo wacho chal ka gima keny mar Rakesh kod pari ni chal ka gima okimorgo. En ang'o marach? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Mondo mi yud wer mar were nani kaka sikiza timari di *822*786# to parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Machiegni kendo nyakora Mogi wadhi nyime gi weche manyien. Piny owacho kokalo kuom jatend piny William Ruto oyango ni maromo bilion 18 oseur kaka omenda mag somo ne tam mar adek kata mar adek koro chakore ayanga e juma makiny mabiro. E kinde makata kamano riwruok mag jopuonj mag sekondar koni omenda no pod onge aguch omenda kata bengi mag sikundego ka jopuonjre to ikore mar yawo sikunde. Judith Omondi nigi sigana ni. Mana giseche to skunde yawo, ywaruok pod nitie ewi omenda mag somo ma owinjo ne skunde e kinde ma jopuonjre to winjo donj kendo ikre ne piny madongo e pachoka. Jatend piny William Ruto e kinde nyasi maralame kanisa AIC Makutano e kaunti ma Taita Taveta oyango ni maromo bilion 18 ochwal juma mokalo e skunde duto ma pachoka mag piny owacho motelo ne yepo, kendo kaluwore kod Ruto ma en omenda mar chwalo somo e tamni mar adek. Pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Kwa hivyo wale wanaongea maneno ya porojo ya kusema iko madeni shuleni, mimi nataka niwapashe habari. Muko behind schedule, my friends. Information yenu imechelewa. Pesa ya kusomesha watoto yetu bilioni 18 tayari iko shuleni. Weche mag Ruto gi ose kod telo mar riwruok mar Kupet makoni nyaka sani onge japuonj maduong' mar skul ma oseyango ni bengi mar skunde ni kod pesa. Jalup jagoro mar Kupet Moses Nturima ma twak kodwa koni nyaka ne higa chakre sirkal okosebedo ka oro omenda duto madwarore kanyaka sani e tam mar adek ma owinjo rata malo 20 tama okuongo kod mar ariyo pod skunde bandho gope. For the first term, the government has released only 6,577. Second term, they have released about 4,852. When
they were supposed to release about 6,673. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools. But our sports check from the principals, the money has not hit the account. Kakoro, gikoni nyaka jonyuol dogi ofuko mar chulo somo mag nyithindgi. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners, because the current government has no intention to finance education. Paro makata kamano, moko kuom jonyuol koni nyalo bedo matek, ahinya to e kinde ma skunde orido, ni nyaka tiek omenda mar somo eka japuonjre doki e skul. Kata ka nyathi obiro nyanyuol okwayo, kata ni miye 1 week lwedo ok romre, ang' wakwa jotelo mag skunde mondo wewa nyithiwa mondo obed e skul. Wanyalo miyo nyithindo to tel gimoro, to kamano to wanyalo medo gimoro. Samoro itiyo gi fare, imiyo nyathi fare odhi skul, kendo kiny idwa ni yor fare mondo oyud fare moduogo, ogochoni ni oriembe skul mondo oyud fare moduogo kama kendo mondo chako ginene. Koro en gima wanene pek. Koro jopuonj be mondo elewa tu gima timre ni sani rem nitiere matin ma yudre ni kodhi gi matin to weyo tim somo kojo mbeleni kik riem nyathi kamano. Mane gima dwa kwa. Kaluwore gi chike mag migawo mar somo, tama okuongo winjo atamalo 50 mar omenda mag somo, atamalo 30 tamar ariyo, kae tamar adek, atamalo 20 ma odong' bende owinjor. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji ariyo negi e monj manyien ma otimore e tong' ma Transmara gi kaunti ma Kisii. Ji mamoko adek to odong' gi hinyruok kaluwore kod lurono ma bende weyo ka mwandu mag jogweng' okethore. Ripot yango ne chama ne nie puothe bende owang' e kinde tulono. Ochuno apisas mag arita kwe mawuok Kisii kod Narok mondo bag romo mar uya mar temo duoko kwe e tong'no. Jogweng' pod ywak ne gidak kod luoro ka chenro mag wuoth bende omedo rochore. Sasa hata tuko na huzuni jinsi hata hii wakati watoto washafungua shule. Hata tumeathirika, mboga zetu ziko hapa Manzaini, mboga yetu imeharibikia huko, kila kitu imeharibikia, mahindi imeharibika, biashara pia imeathirika kabisa. Tumeshughulisha na tunaendelea kushughulisha na tumejua ya kwamba kuna insiders kutoka upande wote mbili. Mbona msiwakanya vijana mambo ambayo yama mnatengeneza hapa sio mazuri na ifai hata kidogo? Mbona msikanya vijana? Sisi tukiongea na vijana watasikia ile nyambaye tutasema hapa na wataitimisha hiyo. Kaong'e motende kod weche mag jiwo pur kachiel kod chiemo e pacho kae ne jatend piny William Ruto olando ne chakre dwe mar 9 higani sirikal dhi fung'o nengo kodhi mag oduma atamalo 50. Kamano nyiso ni bag achiel mar koth oduma ma iuso $300 sani dhi uso $150. Ruto wacho ni okang' ma kamano en mar neno ni jopur opidho cham karom gini mar yuto ma okalo ne ok obedo makare nikech chal mar lwasi. Ruto loso e kinde alame kanisa mar Makutano e kaunti ma Taita Taveta. Serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi by 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2,500 sasa tunapunguza ikuje 2,000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia. Kapodwane motene kod weche mag jiwo pur nyakora mogeni jatend migawo mar omenda John Bandi wacho ni piny owacho oseketo omenda tenge mar chako chulo gowi maromo $862 mane kambi mar Sony ne okawo kuom bengi mar Cooperative. Bandi wacho ni piny owacho osewinjore kod bengino kaka idhi chul gowino ka owacho ni tielo mokwongo gidhi chulo $70,000,000. Okang' ma kamano biro bang' bengi mar Cooperative ndiko barua ne piny owacho tarik 14 dwe mar 7 mar higani
ka gibuogo mar peyo lope mag Sony poni olano ok ochul e kind ndalo 40. Report Walter nyoji gona sim kipanik idhinya kipanik kibunge koni we panic idhi panic kibunge nisilo masoni nikia cooperative bank uso tani mabele pesa manu ka nota pen yase kono jo cooperative bank ni wadhi miyogi 70 million wabro chulo gi nyaka gowinuru gowino to nokaw diere mambari ne mana nie bunge serikal bende nitie sirikende ne okoloso wachno. Nyakoromogi en Jumapil ma tarik 23 e dwe mar 8. Weche osewachore alap mar siasa kendo weche bende wuok ka kod kacha. Nyakoromogi ema sako it makawuono Walter Nyambaga oluwo mago ma bende nyalo miyo iti gidore kendo miyo e buonjo Nyakoromogi. Otieno ni wawinjani ni masako it oting'o mage. Aya, Gachagua, nyaka ibed manowadgi Kindiki. Umekataa. Mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mengi. Nyinyi. Mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mengi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mengi. You don't know what kind of a human being you are. You cannot be my brother when you are joining Kasongo. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can the one man be the only right man in the whole world? Na nilikuwa nimewawarn. To Rigathi, Murkomen bende ni kod wach. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mkorwaini. Kama sisi wa Kikuyu ni wa kabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uwe mtoto ya kwenu. Unashikilia bwana yako, wacha asiongee kuhusu bibi yangu. Wewe anachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo. Kwani Gachagua amesikia bibi yangu akimwangalia kwa wapi? Lakini kwa mikutano 10 anasema tu Murkomen na bibi yake. Murkomen anatakia nini bibi yake? Etangula, bende nyocha itero omwom ni Boni. Siku ya Thursday nikampelekea pesa ya president yangu. Maranga. Nikampelekea pesa ya president yangu. To kora ngoma buogoi ya sipika. Jana mimi na shangaa jioni naona Khalwana anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa. Tukamfukuza. Iselwaro jamna kanyo. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi akanikambatia akasema wewe ndio ndugu yangu sijui nini. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Nyakoromogi kama na nyakumedo ketera Mogi TV winjo masako it jomoko ni wezi kuwa brother yangu kama no bende hii siwezi kuwa brother yako pia kuro en lwerwok ngama dwa bedo wadgi ng'ato kuro rada aya pauge masako it gi Walter Nyambaga. Nyakoromogi ng'ato ng'iso ka ni bati piny orumo inade dikulo imore chopuno makara ahinya kenda moro chieng' kantiere Rwea Julius kantiere Mbita Rusinga wach nek emakoro bedo mang'eny ahinya ji nyaka koro ore ji oluor remo kik ji beda joma ok oluor remo kata matin. Tabu mar Josa kantiere Barulengo wacho ni josiasa mani kor sirikal owinjo bed ni miyo Uhuru Kenyatta luor, mano bende pache kanyo. Erokamano jalo Wuod Awasi wacho ni watching live from from Oyole 1960. Erokamano in bende kum ketera Mogi TV. Aya aneno ka okelo wach majakiranda ka chimod 7 wacho ni siasa mako mach joma pogo joluo timo marach sana
to gimang'eyo ni ng'ama tich otamo to chomo mana pacho. Jina mos ne Super CS John Bari kachiel kod Director Oblingo Jero kamano. Aneno ka ji ndiko ka muthitha ahinya ochieng' japap nyadiel kamano kuom keto Ramogi TV. Jana maus gegana no ote mari kaka Morris Dianga uri Kamugundo Republic. Imbina na malera ahinya ka inodi kanyo kamano kuom keto Zoom kapeta. Kamano Bishop Ogea. Josiasa mohero kwe lakini ji okeda kwe nikech nitiere josiasa mabende piny ni godo e lwetgi nikech gisemako piny. Yiena mondo akaw yueyo gi kanyo aduogo bang' thuolo machuok en dakika 45 bang' saa 3 mar otieno. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee ufukuze uongo. Tunaingia settles na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mambo Leo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Mondo eyud skiza tune mar Rembi Yesu di *860 *417 hash ng'e maber niya Ramogi TV e od jower duto. Machiegni kendo nyako Ramogi. Bulen achiel kuom gigo ma imiyo luor to chutho e kanisni kaka mag roho kaachiel kod kuom jothumbe kama oting'o mag ohangla to kod johera mag tuke adhula kaka mago mag Gor Mahia. To bende isepenjori ni bundegi iloso kanye to gin chike mage mitiyo godo e loso bunde. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa Joja Oko ne otimo limbe e gweng' ma Bangladesh e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kendo fuaro ndach kweth rowere mane kod lony mar chugo bul. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne alochora e kind udi kamanyo ndach kweth rowere mikone ni kod lony mar chugo kod loso bunde. Dala chako lose 2017. Ne ayudo gi ka gidich kuma ng'ato achiel ne ayudo ka chugo bul, machielo ne ayudo ka lielo bul, ka nyawadgi modong' to ne dhi nyime kod ndiko nyinge bul. Kano kanyo tijni eri achako gimoro around 2017 kana leme kanisa moro ni mowar Sayun. Koro gima ne tijni omorago ne nitie osiepna moro ni Edi manopuonjago. Pesa naneno ka pesa ne ber sana ka seche moko customer obiro ne ambi kana tero ne bunde na odhi oloso na to naneno kokos pesa mo maber e odiochieng'. Koro ambe nakoni
ande tijni nyaka puonjra mondo mi ang'eyego. Ibiro winjo kaka ma pogruok nitie kod maybe. Nyiso no kamago mokwongo ni en mayot, to kamago mar ariyo ni en mapek. Tiende sama nyathi nyiewo material to akawo mapek gi mayot. An agore ka jomaloso oselose. An koro gimiya agore. Kaka gidwa mondo agorne, andiko ne nying. En gi nyinge mopogore opogore ka. Koro luoro ka wuon bul kaka mondo ondikne bundeno. E gweng' onogono mar Bangladesh ne amanyo jaduong' Michael Owiti mikone ni kod lony e weche mag bul, kuma ne opimona ni e kinde machon bul ne ok chuogi gi rowere. Gin jomadongo mong'eyo kit bul gi dwonde. Seche mochuoge to ng'e ni ma dhi ywago duol matin, ma dhi ywago duol mediere, ma dhi ywago duol maduong'. Ok ywaya. And then jomachon nok ywa bul gi piena bora ne di pien. Nong'iyo pien mayuak sana ne gihinyo tiyo gi dwasi. Mana ma onge boche. Pien wan gi pien ariyo maberi bul. Wan gi pien ngaw mano be nyalo go bul. Gi pien dhiang'. Koro yudo pien ngaw ne matek nikech en le ma koyudi koda gi sirikal tinyalo maki. Ni dhok ma Mombasa gin dhok moko ma gichamo jowala, seche moko girado gi gik moko maricho gi wang'ayo, magi gik ma dhok ma Mombasa chamo. Lakini dhok ma dala gin dhok moko maler machamo lum, lakini dhok Mombasa to ok chamgi. Koro ing'e ni piengi ka pek ok oywag moro maber. Kae de bende opimona ni nitiere kaka ne mielo bul migo e kanisni mag roho, miel makata kamano koni sani olokore. Miel ma wamielo kod obunduno sani wanene kokele gi miel moro mar digital mar adujo. To chon wich ne dhi malo, onge wich mane duogo piny. Ne en wich madhi malo, matiende ni kuma wich dhiye kuma Nyasaye nitie. Tiluongo roho to donjo kuom dhano. To roho ni kosedonjo kuom dhano, ka nitie gimoro mopondo e toki ka, roho ni biro neno. To gin ang'o gini manyaka to ketie tim gi jago machuogo bul? Koro inindo ng'at moma soba, ibedo sawa. Koro wayo weche moko mag nyiri dhako nyaka keto kando matin mondo mi kiny los ne ng'ano bul moro maler ma kodonjo go kamoro to en bul moro maler. Ng'at mane chuogo bul kata mane chuoyo bul mane twang'e, odiochieng' mong'e ni osebudo bul, odwa dhi twang'o, ok obed ka en mar Nyasaye to ok obed machiegni gi ng'ama dhako. Ok obed machiegni gi ng'ama dhako madang mit gombo make mito mul dok chiege kata yuore. Mago angla to kokitiyo gi ritruok nikech mago angla jo angla gin gik mitimo mudho, kendo magi ka gigo imudho ng'eny go imudho, to magi sama kiko iler. Koro chiemo mokelno bunde mag angla kanyiso gin wan gi bunde mag angla mwadhi loso, to chiemo mokelno mag jolemo nyaka nyisi gin chieng' tarik matin makama wan gi bunde moloso mag jolemo gibedo gi ritruok. Bul kobarore e lweti seche ma igoye, okoni nyaka to noni matut ni mar yie margi en ni mano roho temo chwalo ote moro mopondo. Ka in jago bul, ikaso ni bul, iwocho, to mimicha odio barre lweti, nyaka kuongo non to ng'ama bulo barre lwete en ng'a. Koro seche ma bulo barore, waseng'eyo maler ni ng'ane ni nitie kama nende ok oninde maber. Aidha nitie gimotiyogo ma Nyasaye ok omor go. Koro chuno ni nyaka kawe makete pending. To en ang'o momiyo bul ka bul imiyo nying mopogore? Kaka Elena nyakwa en ng'ama lelo, sauti niwuok maler. Koro kigoye sauti niwuok maler. Omiyo miyo nying mar Elena. Nyakwa kaka koro ma Obange wiyoke. Samson ng'ama konyo dhano. Koro omiyo kwa miyo nying bul. Koro bul no kod je chokruok kamoro. Nyakine talo lor ma Samson lor. Kech Samson nie pa. Omiyo nying mar Samson.
pien kod kete mag goyo bul gikoni gigolo mana kaluo mok Mombasa ka. Kede motiyo godo en kaka madat, jomoko luongo no ndate, kowa maluongo madat kaka korokocha. Mane kede ma go bul maber nikech en kede otimo dong' kanyo ka okotur kata mapera. Koro en kede ariyo motiyo godo, mapera gi madat. En tich magikoni osebedo ka pidhogi ni mar oganda mathoth pok odonjo e ohand chuogo bul. Anyalo yudo kata kanyalo yudo kaka chulo ot, kata kaka anyalo chiemo, kaka anyalo konyo nyithindo man dala. Bunde mabecho kendo giloso bul gi pien ma ywak. To gimwadich we ni bul ywak. Ber mar bul ni bul ywak. Giono ochak ywa bul boma ma Mombasa nikech dala kiwache to dala nitie rope. Koro town kube rope go noringo biro ku. Koro jo town ok nyal pamo to wan e ro. Koro chuno wambe nyaka wachanga muka mondo waji tumo wagole pien dala wakele ka mondo wambo wamiele. To ka bul oseikore nyaka to giteme matin kapok gichwale ne wuon go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koromogi wijo sigana kachiel kod chike mag loso bul kuwuok kuom jolos bul ma wuok Mombasa mago jochuog bul ma Mombasa moloso nyakoromogi. Oroje weche mag tuke. Joloch mag okombe mar FKF Tusker FC joloch mag tuke mag Community Shield ma pacho ka bang' loyo Gor Mahia gonde 3-1 e tugo mano bagi alap ma Nyayo. Tugono en mano manigoyo e kind joloch mag tuke mag FKF kod lig maduong' ma pacho ka season mokalo kaka yor yawo ayanga lig manyien machakore odira manyien. Sidan kombe la mashirikisho Kabombo naletwa tena kule. Sidan kombe la mashirikisho Kabombo naletwa tena kule. Ya tena hapa hatari Ben Stanley hatari kosa ngoma ile na bigiri na kwenda nje. Sakari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Sakari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Kuunganisha Aiwai tena yetu hatari kuunganisha Aiwai tena yetu hatari na koromogi manigi chakruok bedo gi koero kama nanyo kuom keto Ramogi TV. Neno ka ji mabende ondiko na mora ahinya kodu jojo ywasinia mar Migori wanyoni donge kaka Jorom Sanda Holy Ghost donge tugo juoka kia kaka anyalo promote gi but aneni usiepa. Okay, ninyalo promote gi kituro gi joja oko ma Mombasa. Koro yom bull from Mombasa, bull wuok dhonam chumbi, kata ka en Elena, kata ka en Elijah, kata ka en Jacobo, kata ka en Wioke maneno konde kanyo na Nyakoromogi. Jojo yuwa nyalo ng'iyo ni to mane midwaro. Kamano baba papa wanga pala ka bondo in bende. Kawuono ni bende ne chieng' mar nyuol mar mama Aida Odinga. Happy birthday ne men piny. Omedo kwayo ne hayo maber, Nyasaye omeda rite, omeda ting'e malo, omeda miye riekni mag chungo ka jakom Raila Amolo Odinga gi riekni mag polo Nyakoromogi. Happy birthday min piny. Paro ni ka wawe gi kanyo to watieki nikech odiochieng' ma kiny bende odiochieng' ma ok watimo kawuono watimo kiny. Director mar osebedo Bobo Afula, jago picha mara Nyakoromogi bende osebedo iye kachiel kod jang'iyo ni weche gi chopo ni yo makare e yor duol kanyo ndo ni Nathan. Tielo machielo kocha nde wabedo kod Rosie Buto kachiel kod bende Udalego mano Udalego Kobare bende wabedo godo kanyo Nyakoromogi kachiel kod Susan mang'iyo ni weche gi ochopo ni yo makare ahinya. Joloko mara obedo Lizo Tieno Eloya mowuoke oko mar omo weche gi kendo kelo negi yo makare. Reporters waduto te jochung weche Ken Muga jatenda Jaibonyo. Nyinga en George Baturi Kimasane.
I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls, I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on apps. Millionaires all over the country. Real people, real wins. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndio inakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako in the book of millionaires. Shabiki ina give. There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle. Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell. Ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Niti donge neno. Chal ma sanjo ok dwar ni kanyo ni otimre. Ok odwa ni pari okende. Ngise koro ne na sebed ka ngise pile no wewe kwere puodho koro ne ma kwer mar adima de ani muon ne ang'wona we nyithindo milongo ni Melka gi wigi ok ti kabisa
Nyithindo chunya ma. Yeah, English wacho ni take it easy. Take it easy. Ayeso, itanya misomo ga. Take it easy. Take it easy. Kara take it easy. Take it easy kaneni? Ta take it easy. Yacha ni easy. Koro ng'won. Dongero kwesti sene na. Se ng'wono ne isa wacho na take it easy. Koro in melka koro. Kaki wacho na take it easy no. Adwa take it easy tadandiko ni poem. Poem moro mar Kiingereza, mar English. Poem mate mapaki madendi. Melka nango. Kono kidwa winja. Apa nyosi? Ligani, podi yoga kai ko chakase cheka. Ango motimre? Nyako marango, podi nyako ni sufuria chiek. Dongno wuoy mabeta ligane mondi. Dongno wuoy mabeta kwiri wa nyako no. Atimago. Dongno wuoy kodi mabeta wa nyako ni. To kora ngatimre? Ai we yuak. Adoni mundi wach na neni onge gimi nyalo timo apart from par wach nyako ni nikech ineno kuma ichiko kumirieyo no tuo dhi maki to tuo ma dhi maki ok en tuo matin mondo itho ithone nyako bebi konyi nitie tuo miluongo ni depression komaki tibro machako tuo ichako mna tuo ka yien midwa tedo and then nyako mi yuakne to kieka nyingi mar ariyo nyang'ia sim kata kwa loso yawa eso kuwe eso ni manaka in manaka to ko dongana ukifocus mane sim ya eso ingeni ya ntie gimoro makethre kumoro waywa moro tiende otur nungo ne otur moro otur kuome koro adwa ni mondo adhi anen emomi neno lakini wawinji in ng'ang'a baby ka gimoro kethre ka wayu tiendo ka gimoro kethre to in nyadhi los mano mondo alos ni poem no apapasai kode dong ielewa weche gidongi kose wadhi hot sani mondo asom nigo kata ok andike adhi wacho ni go wacha ofed ot to kawuono ot to abro dhi lakini dito wabrodhi dongi lakini yoko maba mane maduong mabara ni wabrodhi dongi dito wabrodhi nikech sani leo seriously leo sana ileo intaelewa ngeni dipoka idu kama macholokre kata puth tan madwa ni mondo adhi anaonge wach kora mimi neno kasika kang'eng'ia sawa in dhi los kumanya inya loso adhi loso mondo ang'e ni kata nende moturo kata ni nego kaponi nyalo choma twene kata gi yien wang'e ne kaponi nyalo wuotho koso koro en puth kabisa aelewa ngeni ko bedo puth koro bro chuno mondo koro adag mana kode kuro onge nyingi mar ariyo to koro idwa ni wakonyi nade adwa na los kodi kain sobo kadwa ko apenji ni ya nyako mi wakani onge kata nyingi mar ariyo na wacho ni na usama wuka wacho ni idware nyako no tikele nyako no wuogo to onge ni nyako ni status mare chalo nade mane gimo temo timo no wacho ni odwaro madhi ya pesa odwacha pesa pesa biro to an adhi amanye bono los mar chile tapenji into dakiti egiwi nyise mondo dwar ja pesa no kel ni bi ne to no wabro bedo go chieng moro koso ka bi do ngeno wacho no dwaro ja pesa kata ko wacho to kibage dia an abro bedo go kwano ka ngama dichuo ibro bedo go lakini oko wacho no dwaro ja pesa no betgo odwaro ja pesa to inti dware donge koro en odhi manja pesa obigo ja pesa bana kwani ano kaka atro uja ko beda ja pesa oko wachi ni ati no odhi manyi ngat man gi pesa obedgo o manja pesa no kelni biwija koro kose manja pesa no keloni to koro bro yuni between in kode ere ngat bugi ni kes ja pesa tinga timbeni aro kabikui sawa in the konye the konye wayu kitieko lakini ibodongi ana kako didong abodungiani abo mi kola abo nyisi ni rasecho pa mafine ama ngato kidnap hiyo abo nyisi sawa kanya we muka nyisi sawa baby koro anwa dia los maloso in the los miloso angi oboromo dongi koro
Koro tiende ni adhi alos malos in idhi loso. Dum poem ang'isi nadhi ndiko ni poem ni. Kosi paro nadhi loso. Ai paro mang'eny bebe. Nyalo bedo ni idhi loso kata idhi konyri gi Nyasaye loso dendi. Oh. Ama kata idhi loso kata nyaguoko mar icham koro. En pepa moro madhi loso maber machonge mamit. Koro ka take easy kwa dhi mbele mos mtindo nyako donjre te maka chako somo nigo kama tidhi aonge kata wach okuoge dhoga yawa kapara gima dong'isi weche okuoge dhoga yawa ang'ama dichuo abro manyo injo ang'eyo kata mana somo ni ineno kata mana somo midhini en mana mar manyo pesa kisetiegori en mana mar manyo pesa iwinjo koro seche ok ring ni ati ni seche bro weyi ad gima ng'eyo niya kata onge go sani abro manyo bayud to nyaka approve ne ni mama dichuo kwana no ka bibedo go aratam tapeji mbalariany kuma untiere cha dong nyini ng'eny lakini chunya moyiere kende kwani atimu makosa timo yiero nyakono wachna wacha fadhe inwachi baba waka itema penji ni ya to sani ka in gi pesa to onyalo yiei do mono koko wacho kora tim nango aman pesa do wacho pesa mantiere go en pesa matin koro nyaka we ywak ni nyako nikech ichako ywak ne nyako ni to tuo dhi maki pesa no nyaka teri hospital aya pesa ni en mana pesa midhi ge school koro in som iyud rieko manyako ni ongego en sani ok ket fuo mar manyo ja pesa kiny kochiewo to in gi pesa iwinja kise somo maber miwuok sani koro wang'i lando in ema koro nyiri lari timni ya chung idhi nende ka ok inyal nende net nimo chung malo kasri chung idhi nende wach mar gine gi mon sijui ang'o no pok ichopo age no iwinjo adwani mondo ibed nyathi moriere to kik ibed ni ywak ni ati ni wach mon ka yemi ran then iluongo ni Amilo Milka. Merci to ilang nama. Antiere. To koro idhi koni idhi fwambo kanya ni ya. Adhi fwambo kanya koro mondo. Ai wuotho kwando ni mondo sike ot mondo nini. Kete ma wig mana nyiewo gi pesa na. Pesa tiyudo kanya ni yudo tich. Kwani an dong atiyo matek. Dak imiya connection. In bende kimanyo tich manya tich imbe kor iritri. Del mina noni ok didhi pon. To lakini wadu betemo. Wadwaro to era kata ne amba ng'eyo no eri to ambe kako rita ambe kaka rite en okine kako ng'aro ga imbe ng'eyo nega biseno kata wuoche ne mano rwako machiegni nyocha ine mane ng'eyo ne klasi masha to ne ng'eyo kanye UK ok awach kama nyiewe dipo kidogi dhi nyiewo ne ngawa ok awach okay Keta kumine ni keta no. Ukanya no kumiketa Kuno kanya keti ngeni nangeni ndema wach ni rat maki maka ni nene unge kiki wach na wach ne. Atimango ya. Chichi leo ile ugakani. Bengi gino chalo chunya. Okna leo pudi na dish do nganya jedwong. Tianu ngama nyako nyaka tima chelari adeke nyaka bichi ya. Kara dish ni machwanya koro. Dish ni chwanya. Mwacho kuda kingisa niya. Penjo wacho ndhi kanye eti mangoka makanye esi duoka dongana kala ikala ikala kijana akegi madhi mbele ka takeni kechongi kok gi itaka ya ken kechongi ketho yedra mara esi ilongo esi kama ng'eny sana Ango madhi mbele kama imia bag ni? Ango madhi mbele? Esi, ango madhi mbele? Manga? Manga numa penja kakangani ango madhi mbele? Anangi? Anamanyo esi. Teri ayudeka. Oti mango ka kodi. Ka en kodi kai. Enango. Adoni esi mulos kai. Ne. Wana amini wena los ko sewi los. Lingti. Esi. Iti mamkwa. Dongana chung na neno guti no mafang. Ineno guti kukuro.
Esi. Ire minyalo nyiewo gimoro ma wachne rach. Koro kadwa ni Jehova Power nyathi wanodwaro bed ka kowuotho kama. Esi konene to wacho ma chunya. Adier kuom wach Aeso no. Bisega winjigo ni Aeso ni bro miyo osito gi Omosh nini. Klare, Aeso tugo gi chuny wuondo Omosh to kare en go sito. Ingeni wachno Omosh no nyisa. To kora kia ni approach wachni nade nikech Omosh no senyisa ni esino nitie kako ocheza e gwenka nitiere ng'at ma en go kendo. Karo Omosh bong'eyo ni nyako no bro miyo Omosh wadi goyo to Omosh en ga ng'ama ber sana. To Omosh nyathi wacha kata kineno chalo ng'anya gore gi ng'ata dier. Omosh muol. Wadu no era like anaga kaka wadwa. Tingeni kako ero nyako no. Omosh ero sino mako onyalo timo gimoro amora ne nyako no. Onyalo timo kata goro Omosh nyalo gore nikech nyako. Nyathi wana onge nguvu. To kogore to nini? Nyathi wana mwadongo kende tingeni mano chunya kuma yweyo godo. Aere ga ma ok agom kata gimoro no mule. Wachno to rach. Ang'o madhi mbele ka Donga nang'iyo mano gut ng'atni. Ing'iyo gut ng'atni koro ichung'eyo king'iyo gute dong. Kose nikech en go gudu marachar koro ichung'eyo ing'iyo gute ting'isa ni ya. Koro ibiro ichung'eyo ing'iyo iparo na fuo. Iparo na fuo. Ipimo wiya dongi. Okay. Anya penjo gima dhi mbele ka. Nwachu esi oayodi. Mokwongo ne ipenja ka ng'a in ng'a ipenja ka ng'a okay what mos anilo ng'ano sito penjo to esi ong'isa no wakababagi iwinjo mano donge ni winjo marach mos aswito nok nanyise kamano no winjo marach yani ng'atni en ga gi shida moro mar winjo wach dong okiwach ni dong in ga gi shida mar winjo dong iti rach ga kosen miriambo dong mi isa ni ntie weche moko winjo ga to moko kala kama ni kaka en koro kana kalo to ana amako aneng'iyo mana kako gute chal emomiyo no chung kae ko orwako ko change koro dong mana dier kikiriambo